Dakika 15 otieno, Manera Mogi TV. Machini nyakola mwejwang okinyi makawuono e chenro ni mar rupiny kawarango chal mar piny Kenya dhibedo kata ikanyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanya kwaro mukeo nyaka sango to antiere ka kod welo moda chako gore kito anongo chal mar piny Kenya kawarange kone mopogore to ngema beni kawuono romo mar Devolution Conference chakore ayanga kata romo no mar dhialo loch gwenge chakore ayanga kawuone county ma Homa Bay kendo antiere kae kod welo mar mondo mi gimbene gimiwa paro igni apagario gi mano mar telo mag loch gwenge to osechalo nade nyaka sani kama wantiere ka achiel ber ma ponono waseneno kae ma wadhi neno kod ma pod biro wadhi bedo ka wanono gi yo machal nade antiere kae kod welo ariyo amigi thuolo mar mondo migi moswa to gimo mana paro ni Homa Bay to dhi chalo nade kawuono antiere kae kod janon siasa an kae kod John Yaya Nene mabendo wango kachiel yaure kendo machielo kiny makoni mose ogandawa to Homa Bay nene kadhi chalo nade kawuono ka yien ka jatan piny Kenya ko jotelo moko bende bro chopo e joma mangi amoso ni Oromo gi Ojwang ni oyaure uru erokamano ahinya Cleophas. Homa Bay dhi bedo malich nikech ing'e ni Kenya en piny siasa ok en piny gedo koro sama gimoro dhi timore kama to ji mor ji il ji dhi bedo gi mor mang'eny jothum gi weche makamago lakini king'iyo e weche mag gedo gi dongruok to ok wadhi neno gima lich ahinya Devolution ng'e ni wadhi wuoyo mang'eny kaka saa dhi lakini sani ng'e ni nyaka nyocha sirikal riw lwedo ma jo ODM oriwore gi jo UDA aneno ka gimoro amora dhi Homa Bay akia gimomiyo Homa Bay ema gineno ni weche odhiye gimoro amora ineno ka nyocha yani sasa ma gimoro timore en mana Homa Bay sasa gimoro timore akia ni wamiyo attribute no ne governor matiyo sani nikech no expect ni gik moko timre Kisumu gine e city lakini onge wach luwore gi kaka ng'ato chapni kaka ng'ato ikore but wabo neno wabo winjo gik ma osetimore nyaka nyocha Devolution chakre kamano ang'eni aduogo kwa monda ka paro mapiyo bende wi mana achiel arwak jotwak machielo mano go kan gi jalonyo weche mag siasa Oscar Mondi oyawre kendo machiegni mose oganda okinyi makawuono to mabe dhi chalo nade wosi aya Cleophas mkwongo amoso jo nikwara moge jwang kendo mor kawuono mondo wago mbaka kawuono e wach mar achiel kuom gik moko mikwanogo mar Devolution gi weche mamoko madhi mbele piny mar Kenya. Mae en 12th session mar conference mar Devolution ni taparo ni mae mokwongo chopo Nyanza out of the rest of osebedo gimoro Nyanza osebedo Kisumu Devolution Conference notimo mokwongo Kisumu higa mar 2014 okay. Mano giko mare kanyo yes but anyway gima idhingi mana kaka jawadwa wacho ni sometimes gimono miyo nonego bed Devolution Conference itimo kaka nochakore aparo ni mondo nobedo created gimoro Council of Governors ni wabet gi conference mar Devolution every year mondo wang'e policies and gik ma oseendelea from the previous times gik mosebedo kok timre maber mondo kiloso policy moro manyien mag county governments to paro manyien obedie ka gi update nyaka laws mag county government
but okang'eyo kendo kapar ni wasebedo ka wa achieve mano as such to sani bende Devolution conference madhi timre Homa Bay chal kagima wadhi showcase gik ma osetimre e county no for the last almost 14 years or for the last 2 years but mana kaka wadwa wacho nitie gimiluongo go dho kisungu ni side shows madhi ga mbele nikech ing'e na conference nitiere kod sheria monego bed kaka timo every conference gi schedules kaka onego bed ni time jok mowuoye conference no gik miwacho conference no i compare go previous conferences nikech onego bed tie last conference manotimore koro minutes maneno oyude last conference cha ikele conference ni tingi achievements mag last conference in terms of policy framework manene onego osebedo katimore kage develop even laws ma protect counties weche mag pesa for example ing'eni wasebedo kod ywaruok on allocation mag pesa madhi e counties okay 380 billion apparent this year budget okay to 420 something billion koro mago achievements bende to nego bed ni ng'eyo ka practically gik moko kaka corruption bende madhi mbele counties onego bed this conference develop framework for example wan kod gimiluongo ni EACC and the anti-corruption body at the national level. Do we need, for example, an anti-corruption institution within the counties mondo deal with corruption ma counties? Ikaila go kuwa developing a policy framework magik monego ben conference bedo ka update based on gik mose bedo ka problem mose bedo there before. Kamano. Oscar, gini biro kinde ma piny Kenya osebedo ka kod midhiero mopogore opogore, report bende osegol kama chiegni. Ang'a bi awinja ne pachi kotene kod penjo ni bende mada penjo kae John Nene manogo district kinyi ma kawuono. Juma mokalo kano gol report. Asoya osaso counties. County modhi ma Devolution conference timre kawuono nokede achiel kuom counties ma asoya ni malo ahinya. To asoya migole county Homa Bay utene kod weche mag thieth. Kawuono ka wantiere ka higni 12 mano mar loch gwenge ka warange achiel kachiel thieth en gimoro mano chwal e counties kendo function mano mar county governments nyaka sani bende paro ni en mano ma osego okang' madwarore e gwenge wa bende wanya winjo much Devolution mar loch gwenge kosaso ya mosaso ne thung'o nyaka jogo mantiere piny. Kamano ya Cleophas gima kawuono wacho ka ni en gima en wach ma serious nikech kane wandiko katiba higni 15 mokalo gimomiyo ji ne gore ka imanyo mondo oyaw demokrasi ning'iyo ni mondo ogol teko mar piny kuom ng'at achiel mondo tere e gwenge through county lakini king'iyo counties wagi ok kata Homa Bay kende counties Kenya mangima gima hinyo Kenya ka en ni wakawo weche mag gerruok gi dongruok wamiyo josiasa ineno yore madhi gi weche mag omenda okete lwet josiasa to dongruok mar uchumi ok en siasa en gima yot wacho sana josiasa ni adwa gero yo ma Homa Bay machop Kisumu kata wadwa timo wadwa medo food security wadwa pidho gima chal kama wadwa yawo yore mag pi wadwa yawo yore mag udi mondo ng'ato ka ng'ato odag e ot maber gi ngima maber wacho yot sana lakini timo economic yani uchumi gero uchumi ok en gima yot gimomiyo Kenya ok sudi katiba no ndiko maber ndi telo yani pogo telo mag siasa no watimo maber ndi wagolo telo e central government watere county ja siasa e developed world pinje modhi mbele monengo bed no wang'iyo mwakopo en ni ja siasa en ng'ama neno lit ne jogene yomi dhi e siasa en ni neno lit ne jogeni onengo bed ni ing'iyo ni dongruok be konyo jogeni emomiyo ibiro e siasa mondo mi kony jogeni
Omiyo dongruok onego gol e lwet josiasa mondo dongruok omi jok molony e dongruok, economic experts. To kaka sani koro Oromo ni mbele jono onego loke machani ke ochalo meli manosewuok. Koro kanye mabire. Koro dongruok masani ok nyal sudo nikech wakawo dongruok gi pesa wamiyo josiasa. To josiasa gin jok matuo gi emotions mag ji. Koro kidhi e counties iyudo ka onge dongruok. Mokwongo pesa mar county en pesa mar governor. Ok en pesa mar jopiny. Kidhi e county bro yudo ji 2-3 ema dongore. To mago jok mosiep governor kata wede governor kata jok ma governor oyawore gi yo mar timo ohala e county. Koro gima ing'iyo wholesome development mondo dongruok ni odonj ne ji te onge e county. Nikech nwa devolve corruption. Kar mondo wa devolve development, kar mondo wa devolve dongruok gi gerruok wa devolve mana mibade. Koro onge gima lich mo expect ne counties. Nikech kata ging'iyo kaka counties opogi. Pesa madonje county mang'eny dhi mana chulo jotich. To matin mar development ichamo gi ji matin. E weche mane wacho mag gola soya. Iyudo ka en a very simple process. Iyudo ka omi ng'ato achiel tenda mar kelo yath e county. Pesa magindiko mar kelo yath to gi yath mokel gimondik kanyo king'iyo report to ok nyal donjo. Gima ne osiepna ni wacho ni ere kaka onego bed ni ng'iyo ni mondo water EACC e county. EACC timo ang'o? Cleophas osebedo Kenya kama waneno. EACC timo mana cases ka ng'ato dwa chwanyore gi sirikal matiyo to isieme gi EACC. To EACC ok titich maber. Ng'ama noket mondo ng'i ka dongruok timore maber e county en senator. Senators emo nindo. Nikech gima onego bed notimore kaka nena wacho, onego bed ni development bedo crafted gi economic experts. Jo gedo motiegi mondo pang kaka pesa tiyo. Politicians, josiasa onego bed ni ng'iyo ni to gima jogi ondiko ni gikonyo jowa e yo machalo nade. Mane gima onego ni josiasa timang'o ong'i. Ng'ama onego bed ni kawo development document cha ma county oloso, nikech county nigi secretariat. Onego bed ni kisebedo president kata governor tidhi yiero jok ma olony manyalo tiyo. Emomiyo wan gi county secretaries, ang'o ministers, jogo. Jogi onego bed ni bet piny to craft gindiko yo ma ginyalo goyo godo county. Ka gisendiko kaka yore go dhi ing'iyo ni pi yore mag pi olos nang'o, yore mag thieth olos nang'o, yore mag chiemo olos nang'o, yore mag ndaro olos nang'o. Gini kosendiki ing'iye gi budget ma sirikal ochiwo to gi budget mochok e county. Kisting'iyo ni pesa ni boromo timo gigi. Alafu nitiere partners mang'eny, development partners pinje maoko, World Bank ang'o, ti ing'iyo ni gini be konyo ji. Koro jasiasa onego bed ni ng'iyo ni governor, MP, MCA onego bed ni ng'iyo ni to gini mondik ni okonyo joge machalo nade. To Senate onego bed ni ng'iyo ni to economic development ni pesa manyocho chiw cha bo timo gima nyocha joge opango ni dwa timo cha. Koro neno ka gigi gigi ok timre Kenya ka. Gik matimore sani en gitugo mana gi emotions mag ji. Wan joka jogi kiang'o to yore ma kaka pesa onego tiyo gi ng'awuoyi. Koro gima dhi neno malich e development Devolution conference onge nena mor mar josiasa gi jok ma gi jogo wa madhi wer gi jok madhi moro ji. Lakini kakoro idhi ng'iyo development report kidhi ng'iyo gik ma ji osetimo gi gerruok ma ji osetimo, ibiro neno kia mine moko puro njugu kamoro kia ng'ato loso sunflower, gik mar not integrated gi pesa maluwore monego donje. Erokamano ahinya. Oscar, kabiro iri kang' iduoke, iwuo ni kinde ochopo mar bedo gi governors ka dipo ni share same thought process gi John Nene. Kinde oromo mar bedo kod governors ma ok josiasa manyalo rangaranga ne diere ota piny e counties
ahinya counties wa makaluo kama dware jotelo mok gin josiasa to bende thuolo no chopo wegi oseawre moromo mane ni my direction no bino akaw igni 12 osekalo moko nya wacho ni gin igni 10 mane gin wasted e counties moko e weche mag devolution moko nya wacho ni gin 10 years mane jotiyo moko bende wacho ni nopoge nus abich governor machielo abich governor moro kaw governor machielo kaw sana abich kai county ma Kisumu mokwongo kapok adwoko penjo nadhi duoki kamano adwa mondo wach matin e wach mipenjo wach ma thieth specifically kamano thieth health in counties magwa failed completely yani kidhi for example anawuok Siaya tiyudo ka former governors chemoko mostly negin focused e gero dispensaries health centers nikech ntiere tender ma ng'ato yudo samigero subtal ok en ot subtal inyakata bede tie yath. What is a hospital? Subtal en gik moko di ariyo en daktari gi yath mane subtal to building ok nyakone subtal koro sani wan kod ei Homa Bay ei Kisumu ei Siaya and Migori kitimo miluongo ni chronological cheko ntiere dispensaries mang'eny manoger to ket nyaka fence ba ji ne ochul jok manogero gigo but they are lying gionge equipment gionge daktache to gionge yath doke makwayo na neno moro uyoma ariyo mokalo nyaka kawuono giwacho ni kanyo gi ng'ama donjo ga en hospital momigi kanyo bedo fenced doke matinde roche etie chiel kanyo chiel inyalo dhi tino ng'ato yawo gedno to keto dhok to loro to koro dhok koro bet kanyo koro ng'en mano is a completely a failed thing to gen gik mang'eny ma kinyako kwano gi Nyanza gin gik madotted mana chiel matiyo to gen gik moko ariyo kendo ang'isi subtal en yath gi daktari oonge room ma ithiethe chande obet e ba ma oger e dho subtal koro kipo ni dwe subtal moko ting'isi ni daktari ni kacha Cleophas de adhi kacha ba kacha idhi yude to iyude kanyo yes obro ndiko ni yath to yath be kondiko ni kanyo e baneno ore baka mobetie no to ng'isi kama idhi nyiewe nikech yadhni onge kure osuptal kacha koro dhi nyiewe ntiere oko mag suptande mag sirikal ma Nyanza mana ng'awuoye a lot of chemists gi bedo ran kod jok mondik e iye kacha monego bed ni chiwo yath chande koro ntiere miluongo ni pilferage ma yath ma sirikal osenyiewo to donje suptal ka to nitie kaka ikwale tiuse chemist cha nikech chemist obedo owned gi ng'a monego bed ni chiwo yath kae and they know ok ne gikia ing'en in a good hospital onego bed ni kidhi kaka koro kamiluongo ni kaka gik moko bedo organized ni Cleophas madiany subtal mantiere oyo makame wacho no ng'ato odhi Cleophas Orosco odhi e subtal chande to tuo to miye en gi malaria to miye koatem onego bed ni ntiere system moro manyalo wacho ni ji 10 mo bi e subtal ni to migi yien makama testo mar yath kanyo antie yien makama to yien reduce the level makama to reduce kuo mar yath e subtal ing'eni chon kanene adongo yath mar sirikal nene ga nyaka kod nobedo ga nyaka tagged nondik ga not for sale GOK not for sale GOK mondo o avoid ni yath muwuok e subtal mar sirikal monego bed ni miyo jopiny either nono nikech policy mar SHA to nego bed the basic primary health bedo offered for completely free okonego bicho na siling 20 mar ginene mar kadi basic health ntiere level mar health monego bed kore chulo to nego bed bende level ma kore chulo chande kaber nikech SHA gi onego bed ni en a national insurance ma everybody who is Kenyan obed nyathi obed ng'ama duong' onego bed is covered by SHA koro health marwa in terms of reforms ma intended by national government okwase bedo maber magi monego bed ni wang'eyo to health en gimo important gik ma important e sirikal gik moko ariyo en thieth
gi somo education mokwongo number 1 koro health no kose fail kata ing'isa mana barabara oger kata ing'isa mana ang'o motimre to thieth osekethore. There's nothing that we're talking about. Onego bed the first thing ni ka ng'ato tuo tithiedho. For example kaka montiere Devolution Homa Bay okapar nitiere kod ICU onge pok oger kanyo. The health facility ma Homa Bay might not have ICU. Gin called high dependency units, but ICU to onge. ICU ma wantiere ga paro no man gi juice only 10 people, only 10 beds of that ICU. Siaya County onge ICU. City scan nyoto nyiew Siaya to aparo ni MRI equipment no pod onge. That means ni kaponi tuo Siaya County mondo yud MRI either nyaka dhi Jaramogi Odinga Hospital Kisumu or referral ma Eldoret. To tinde kaka ithiedho ji sasa midhi Cleophas kidhi to daktachi matinde ok ni kaka chon manene ithiethi based on symptoms. Mostly en man kiwacho dhi CT scan, kiwacho dhi lab, kiwacho dhi MRI. MRI no kondikni gi daktari idwa kawo mtoka kiwuok Siaya town kidhi nyaka Eldoret referral. Ji ariyo koting'i bodhi bonindo kacha. The first logistically pesa mudwa tiyogo kapok uchako chulo MRI chande is almost 30,000. Mano logistic ki haya gari ki wuok Karawachi ni Ukwala or Siaya or Homa Bay. Gine ne bende ntiere hospital. Tal moro ntiere Masai ka ntiere hospital moro milungo ni we will call nyinge. There are only 2 hospitals. Mara Eldoret referral kod moro ntiere area mar Bomet. Tenwek. Yes. So Tenwek ke the population major Tenwek go tiyudo ka most of majority gin mawuok e 5 counties makono. Obed Bomet, obed Nandi, obed Siaya, obed Migori, obed Homa Bay. So Tenwek helps to Kedwet referral helps. Koro nyanza completely onge a good hospital manyalo thiedho ng'aman kod tuo kaka koro gik moko kaka koro open heart surgery cannot be done. Miluongo ni cancer therapy cannot be done. So health wise wase de marach kabisa. Onego bed seche mokoro wan gi devolution conference like this. To wang'iyo kaka koro counties ma governors magwigine kata bed no ariwre. After the med wagera to rachiel level 6 moriwo ji makata kigere Homa Bay kata kigere Siaya kata kigere Migori. It is one hospital to the level of Tenwek. To the level of the Eldoret Referral Hospital, although just to just say media pesa, we hope ni obrobero no konyoji, but just onego ben koren referral hospital to level mar Kenyatta. Koro that means ni subtade mapiny kucha kande. Dispensaries kaka koro madeny madhok kwaego onego ben gibedo equipped. To kagi bedo equipped to kendo ikete subta. Number 3, last one. Bende waikore kanyo kichome kanyo mana penjo mapenji chamo no miwaranga ne kama chelo bende. Bende waikore bedo gi governor maonge siasa. Governor manya timo mana teach ka onge influence ma siasa e gwengewa. Aparo ni kacha temonego wabedie. Wach mar governor miyiero kaka koro ne ok ne waikore mar bedo no kod governor moyier. Get governor moyier okongi issue ma development kende. Onge nyaka no ongi election mare. Iyudo ka koro kana Nairobi kae hokas nie barabara to okunya gol gi nikech gin voters. Siaya or Homa Bay be bro ng'iyo ni Gladys Wanga and nyongo ng'iyo gik moko kapok atiyo to yoga emantiere Kibuye market kacha gin voters maga. How do I do administration? For example, do agero barabara mondo ger seche moko nyaka imuk kibanda mondo kiger barabara. Na imuko kibanda mare ni en voter mari. Koro there is that conflict of interest. Koro seche moko doka seche moko tiji governor bedo matek nikech at the end of the day 5 years obed elected. Bang 1 year all governors become very unpopular. Nikech ango gichako implement to gik magismo implement gi interfere with the same electorate no vote gi. Aya, erokobana nya Oscar na lock track Martin Kajire karakae mana mono miwaranga neni to genango gini matimore pa siasa. Lakini makawono timre manro mar devolution kidhi aloloch gwenge mapacho kawa dhidu thuolo mar rango matimore county ma Homa Bay mano kata kinde mabiro ka jofomago osekore kono e county ma Homa Bay le beach kachiel koda ka japicha mare mar mondo miwakili gi achiel kachiel. Eweche gi mag siasa na kora moge juang moko kuom jotelo mag duond bura mag ODM koro kwedo paro mano mar duond bura mar Jubilee mano mar sero ogai mar ODM Raila Odinga engwela rokom jatend piny yiero mabiro. Kotele kanyo kod seneta ma Kisumu ngire Tomo Jianda jotelogo wacho ni winjruok mano mar tiyo kanyakla e kind Raila Odinga gi jatend piny William Ruto osejiwo chenro mag dongruok makaluo kendo okone sama winjore ODM owuogi
e serikal mano manywanda magintiere. Owacho ni mago ne nyiso yie kata ginyiso yie margi ni ponono ni riwruok e kind jotelo ariyogo odhi nyime nyaka 2027 to jatend piny William Ruto ibiro yier e thuolo mar ariyo. Weche thoth mantiere kar kae to wawinyane mokwongo weche otimore kanja e kaunti ma Kisumu. Kwa chung tigori kodwa kaskoro sani kwa makre gi William Ruto ti bukru ni koro awere gi William ni koro dhi miyo wakom Miriam maje chen koso kumiriambo yokanyana mwone broad based government teknira ila giru to nyero kaka nyero cha tekniki chamo mandas together jasa chen Ruto mwamo Ruto ngama ber sahihi to kochwanyo baba awawegi kanyo ka nitie sirikal nigi weche mang'eny higa mokalo cha nyiche giriwore mondo mi giket weche odhi matin mambele. Tiyudo ka samoro osiepna ma ng'at miwa nyigini pod wacho weche moko ni gimbe gidhi bedo president 2027. Koro iwuoro ni yawa kama molo makore gi Ruto nitie ng'ama dhi yombe kama okego ne nitie gi Ruto nitie ng'ama nyalo yombe. Omiyo ka pod nitie ka iparo moro to kare iparo gik mopogore. Nyaka ne nyithiwa tho e gorruok manotimore 2017 yiero mokalo ariyo ne pok ochulgi to sani sirikal nong'ado ni idhi chul nyithindo kata joma ijowita ngimagi gi joma ne biashara margi kata wendegi okethore. Koro daher kwayo joma nikani uchung'uru uwuoguru joma ne timo endni KCT kuonde moko mane wendgi okethore gouru kwan gik mane uluz kata mane okethore uter ke sani sirikal chulo. Koke mano timore kanya kaunti ma Siaya weche thoth e nyama tiere kar kana dhi yudo paro mano senator ma Kisumu ne loso ka ntiere alwora mabondo oting'o kata kod jotelo mopogore opogore giwacho kanyo ni Jubilee paro na en mano paro mure ka en mano mar Raila Odinga oriwore kod Gisir Raila Odinga mano kweth ma Jubilee mondo Raila olar kom yiero mabiro ma jatend piny Kenya to owere kod William Ruto. Jodiam wacho ni mano paro murem ang'ena ng'aduga yudo paro kawuok kuom John nene kachiel koda ka Oscar Omondi antiere gi jatwak machielo mariwre kodwa okinyi ma kawuono amiye thuolo mar mondo miyo moso ang'ena wasego okang' mabor ahinya kane pok odonjo Elisha Boko yawre kendo machiegni waselose weche mag Devolution Conference porono gimoko mulo Devolution Conference kacha ochako odiochieng' manyoro to osesing kacha ni raboyunga idhi bed ka ichiwo 12,000 odiochieng' ka gintiere kacha Devolution Conference kod romo mamoko madhi bedo kar kacha ahinya be nyamiwa paro kotenore kod mano kod wachak kod wach mar ODM monyere Jubilee machiegni. Ago mos to mokwongo amoso nyikwa Ramogi noyawre uru kendo akaw thuolo ni mar gomos ne jonyakawa manye oyudo masira mad Nyasaye ochunygi to kwa weche ODM to asiro paro ma jowa wacho nikech Jubilee ni 2022 nyocha wan kode e ot achiel to ka wan kode e ot achiel to pare ni ker ma en jatend Jubilee ema nyocha ni kodwa to ka nyocha tame miyo baba telo ka en ker to ere kako dhi miyo watelo sama koro en oko en opposition leader be en a common man like me nyiso nang'o odwa no wuondwa tang'eyo kinono siasa ni mos sani kiwuoyo gi jo central to gikoni no wadgi moro nitie miluongo ni Muo dwano bi mondo chung ker koro dwaro ni jakom wuogi odhi kode kocha gilos coalition to gi appoint wadgi no kaka jalup mar jakom e dhi laro ker to kwa keto kamano to dwano wagero wadgi ni mondo ka koro wachimo yiero mar 2032 koro wadgi ni ochiek nyalo bedo ang'owa president ta dwana wach ne joka nyanam kama anaero wacho gini kenda se wache ka kenda bro noe to poda bro noe kata kaduogo en ni wan sani wasiro ker William Ruto lwedo gimomiyo wasiro ker William Ruto lwedo ng'eny wasiro ker William Ruto nikech mae ker mokwongo Cleophas mokwongo miyowa minister mar kamno pesa pok nomiwa ga nyaka ne Kenya nyuol
to mae ker mokwongo miyowa minister mar energy. Gima adwana kwa jotendwa en ni kik wariti ni ker ema mondo ndik ji tich. Kik wariti ni ker ema mondo koro chako kel projects gi e gwenge. Giring ng'wech. Opiyo Wandayi oda neno ka stima wuothe gwenge. Mano pod mana paro tangi mede kanyo kidhi nyime. Nikech piny manya donjo kata ka sani ero jatend piny Kenya William Ruto osechiwo lemo machalo kamagi. Piny luo eri wacho nigi finance, nigi energy, nigi Opiyo Wandayi, nigi Mbadi. Konyo jaluo gamo. Emomiyo wacho ing'eni ka wan gi lemo gi to nego bed ni gikonyo jopiny gi ng'ama oket kanyo no mondo ting'e jopiny. Manyiso nang'o? Opiyo Wandayi en expert mowuok e ODM. Onego bed ni koro dhi e gwenge to kelonwa gimiluongo ni last mile connection. Last mile connection onego bed ni sano setimo feasibility study, ong'eyo nang'o gwenge mage madwaro stima, to gwenge mage motweyo stima ma pod onge gik monego keti, onego bed ni waketo negi ok ng'adi. Kwaduogo kuom Mbadi to onego bed ni wang'ni otimnwa allocation moro kaka jogi be timoga mondo kel development e gweng'. Tadieri kata king'iyo Cleo, ng'ama jafuambo, kiwuotho e gwenge tiyudo kaka wuono e gwenge wantiere development moko manenore. Kech sani kidonjo kata mana Homa Bay, nyaneno picha moro ka Senator ma Kakamega nyoketo. Ing'eni king'iyo picha cha ka ok ing'iye maber tinyalo paro ni ng'acha riambo picha cha ni mana loka. Tiyudo ka dier nitiere change manie Homa Bay. En mana ni gimori wuoye ka mar devolution na winje. Devolution problem ma wan go en achiel. En ni wabunge kata josiasa wakao mwamiyo power moro man malo, omiyo kidwaro professionals to gine professionals. Kidwaro josiasa gine josiasa. Kidwaro jokanisa gine jokanisa. To ka wachopo makoro wadwa wacho ni jasiasa go siasa, jo professional otim professionals, to wadhi konyo gwengewa. Nyoro kata nyoro ne wago Mbaka go osiepna ma MCA Ochieng Jera. Nyawa temo wacho gimoro ni onego wawe josiasa go siasa to professionals botim proginene otim tijgi kata lony magin go. Ing'eni kawuono wara king'iyo Kenya wantiere gi Senate. Iyudo ka Senate kawuono gionge allocation ma wabunge nigoni. King'iyo kaka gi oversight, ibro yudo ka jogi timo tijgi kaka dwarore, nikeche ging'iyo governor mo misappropriate fund. Omiyo amba siro lwedo ni NGCDF odwoke national kiti mondo konye education, mondo wabunge odongi tije gi adek ma ong'ere: oversight, representation, gitimo chik, gilos chik. Omiyo asiro pach senator na, ing'eni senator na ng'ama riek. Senator na kako wacho ni wane ODM, wane ODM. To wane sirikal. To sirikal ma wantie ni wadhi siro ker nyaka 2032. To ka jakom wacho nono wago yutan, to wabro goye. To ko wacho noni kanye ma wantie mabenyo osechako miwa signal, kanye mwadhi bet. Erokamano Buk. Iwache makare. Kendo ageno jotwak bende winji, jopiny bende winji. Jona ntiere iri. ODM kae wacho koro gisiemo kendo ginyiero Jubilee kuom wacho ni ero gerek moro achiel. Mae kama diponi wantiere nyaka sare. Giro wase oyo. Odinga dong mana gi kama ntiere gi Ruto. Cleofa sani ng'eni okadhiga gi yamo. Kaka wuoyo ga nowacho gik ma onego bed ni timore mondo wawuog kuma wantiere kaka piny mondo wachore mbele. Adwa riwo wechegi kaluwore gi penjo mane kuongo penjo mokwongo ni be wadwaro political governance. Mokwongo, dongruok mar piny luwore gi well wish mar jatelo. Ka jatelo en ng'ama dwaro mondo piny odongre, to mano e gima biro ramo chunye. To ka en jatelo madwaro ni en owuon kende modongre, to mano bende e gima hinyo piny Kenya. Mondo mi Kenya wasani odongre, chakore gi telo maduong' mar president. King'iyo gik mosendik mang'eny mwasesomo, corruption thrive nikech jatelo motelo maduong'no bende nie ei corruption. To ka jatelo maduong'no ok dwar corruption, to dongruok biro chakore top to biro ridore nyaka county government. Wandiko katiba sani wan higni 15, katiba miwacho ni one of the most progressive constitution in the world. Gima discussion mabire katiba ni monego bed ni ng'iyo kade bed ni Kenya en piny madhi mbele, ne en over representation. Ing'iyo ni counties gin wadwa ndiko mang'eny.
mondo wadok gibed mathin mondo yore mag dongruok oyarre. Kidwa timo project maduong' manyalo yawo wang' ji, idwaro space maduong'. To ka nitiere boundaries to decision making dhi bedo matek. Bureaucracies bedo mang'eny. Koro discourse monego bed ni jo Kenya wacho ni do we need 47 counties? But bedo gi counties gi governors gi devolved system gi separation of powers to en gima ber. Goodwill mar jotelo mondo mi gikony jogi ema onge. Wan gi system ma jo siasa dwaro mana mondo gidongre, gine ma gibed gi pesa kasto gi control ji Machiavellian style. Mar ariyo kwa biro wach mar ODM riwore gi sirikal. An in my view kaka ng'iyo piny, kaka nasomo gi kaka naneno ni mondo Kenya dhi mbele. Assessment mara e sirikende mosekadho chakre wawuoge one party states. Kwa biro through Kibaki, kasto wabiro e Uhuru. An analysis mara neno ni mae sirikal matimo zero in terms of development. Wan kaka joluo, Cleophas, kenda wacho without fear of contradiction. Wan jok mane ok nwabedo affected gi colonial aggressiveness. Omiyo wan ema wakuongo lony i weche mag somo, weche mag rieko, weche mag tieng'o. Sani kiluongo professors e room ka, idhi yudo ka 3/4 gin joluo. Kiluongo engineers, idhi yudo ka 3/4 gin joluo. Kiyudo jomolony weche mag siasa, idhi yudo ka gin joluo. Kati mano ma ng'ama wiro rangi maber Nairobi ke yudo ka en jaluo. Kata ng'ama tueng'o. Kiyudo ng'ama tueng'o maber en jaluo. Kiyudo ng'ama loso kom, kopoko riyo ka dhi wire rangi, ng'ama kuongo lose ngara kachacha en Otieno, en Onyango. Yani wane mwariembo economy ma Kenya ka. Okawach ni I'm being tribal, but anawacha dir. Gima miyo sani waloro wang'o kudo make the right decision a political e weche mag siasa ni wan koro wane sirikal. Koro kwanyal question gima dhi mbele to sirikal ni to fail terribly. Odwoko wachien akieni igni adi. Onge constructive development madhi mbele. Weche nosechakore maber ni wan gi vision 2030, wan gi agenda 4 e yore mag weche mag pi. Vision 2030 no go dams, about 14 dams. Mane dhi loro weche mag pi, supply mag pi Kenya ka. Gik madhi kaka technology, wan gi Konza City. Gik madhi kaka ndara, wan gi LAPSSET program. Gik madhi kaka fuel and ang'o pipeline systems. Gigo nosendike mochan. Sirikani ni obiro gi gimoro achiel kielo cost housing mitime helter skelter ok organize. Kijana matin ma Burkina Faso ni is emotionally developing his country. Owacho ni mai gimo nengo tim to timo. Oonge structures gi systems machal gi ma Kenya koseloso over the years. Tineno ka owacho ni mai gimo nengo tim en gi goodwill, tineno ka piny dhi mbele ma serious. To wan jok mosebedo gi lony, wan gi UN offices ka, Kenya country man gi a lot of development partners all over Africa. Kibiro SIDA, World Bank, pesa mantie Kenya ka ng'eny sana. To system marwa mar politics, maena politics 24 hours. Ka ng'ato sedonje telo, odwa accumulate a lot of wealth. Inisena Kenya development agenda ni president is in charge of economic development. Ni ambo luongo ji state house opogo ji pesa. Ki opogo ji pikipiki. Isena no Kenya piny mangima. A state house mane. Mitime that shoddy work. Maja teach MCA cause teach president. President onego oversee some serious projects development. Madhi absorb ji. Koro, gik mwina no wadonje ni kia government of national unity. Anachichi ni joluo sani. Jakom waluoro. Wan kaka joluo. In fact, all over the world. One was stick ki jatela chia. Walo jatela chia. Miwa solidarity gi unity gi political potential. Maonge tribe moro mango. E piny mangima. Lakini, ntie samone ngobedo wachi ni hao. Jatendwa ni. Osegore ne piny. A human being is not a machine. Oti, all, and gi life span. Mana kaka project, ngato buru uoke penya, okawagombe ne ngato. Lakini kingia jakom sani. Jakom monge nguvu, mar ringo, ka ringo campaign, mondo campaign. Jakom no di oriwore gi
sirikal masani mondo kel kwe kendo wacho konwoyo ni noriwore kaluwore gi weche mag Gen Z ok nodwar ni piny wadhi direction mar Sudan. Emomiyo nodhi oriwore gi piny. Joluo sani onego chak conversation niya ng'ama dhi kawo telo bang' jakom. Joluo riek gimany ng'at mo mariek mondo wachak champion for economic dongruok mar piny in a constructive way. To ma Mbaka ma jok moko kuda bedo go Mbaka no Kenya ka manyalo wuok mawach ni mae dongruok madwarore development agendas gi concept ni na wacho go te joluo mondiko onge kaka unyalo ndiko gimoro kasto manyo ng'at moro mokia ni mondo mo implement gino. Ana believe akia kan optimistic tana believe ni onengo wamany koro sare jatelo moro motegno marie matin mantiere age mar Traore ginicha e generation wani mondo chak build a young leader jakomo sitieko partne mondo wang'ini kenjwane wanyalo go wane mwagore ne multipartism donge enwa wane marembo olwar mang'eny molojo gite gima sani jogi enjoy ni wane mo fight nikech wane manoriek manwang'e kuma piny dhiye wane mwanyalo chako golo Kenya ni kuma entiere ni modhi first world country nyaka jaluo bede e political pentagon ok ni wadwawe jogi ni koro igani ni wan koro wane sirikal matiyo koro wan ok dwar keto jatelo ma ni koro presidency mani ni wan wadhi luwa ng'at wadhi luwa gima onge waluwa gima ki bedo mi analyze gi rieko ni gisombi tineno ni onge kuma jogi to tere piny kasto wan wadhi alinga to onge kanyo ni jakomo sewacho jakomo setimo partner ok anyal biro ka crucify jakomo because when they needed a leader to stand for this country jakom gini no chung magi fight for multi-party democracy ma freedom masani jintiere go Kenya kagi people lost their lives jakom gini go no twig ni gigi koro anana ni wachak ng'iyo gini ni development gik masani biro kia control kako siep na wacho kia president mokalo dwa control dwa kelo wadgi nonsense go nengo rum ng'ama nyalo golo nonsense en manager Kiro kamano jornene ageyo te waduogo ka bang' yo maka osani Oscar kachel koda ka Elisha Bok nigi duoko mabende gida medo kar ka kod paro mokwongo bem nadhi kuom Oscar bang' ka wiyo ma ka osani weche mag ODM gi to nyakoro mjongi miwije kanyo bende en twak moganda oikore mano marango jatelo oganda mathoth wacho ni oyo kik chak go mbaka mar ng'ama dhi kar Odinga e paw siasa to pod ongima olos kende owach gino en owuon kama entiere nyakoro mjongo akaw yo masani aduogo ka kod twak pod dhi nyime kik dhi mabor. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials di mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Poko pogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kik bai. An Millicent Ogonda. Kadi her yudo wenda mar Warom Jerusalem di mana star 860 star 416 hash
to pari niya Ramogi TV e od jower duto Nyasaye ogwedhi. Iseyudo nyodo nikelo nyako chia cholokore Nyeje lunga nisandi nango nyako chia Nini yere konde jalo sigo kachandi gimo nyako chia Utemo kabino Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Kara in kanye, okaneni kumora mora. Ageno ni paro, ni onego wanyiew tigo kawuono. Inise chopo. En ang'o ma itemo wacho? Onego warom ka saa 5. To sani saa 5 oseromo. Atiyo mos ahinya. Koro kawuok e ot sani an abiro. Machini kendo nyakoro mga juang wantika e chenro mar rupiny ka wadhi nyime kako twak achiel warangane chal mar piny Kenya to wacho kanyo kaka ODM osenyiero jo Jubilee ni erogere rekod gi achiel kanyo paro mane manitiere wacho ni oganda wacho ka oduor Saimo wacho ni klaw winjo twak kendo twak mit ahinya mos na jo nene studio kar kanyo erokamano Jalango Otieno neno ka nitiere wich lumbich Opio Junior Cleo jatelo wuo maber onge gima tek en bende ema jaluo kendo riek onyalo kao mano jo nene jo kanyo isedo endorsement Frederick Osuru wacho niya oyaure Cleo mos na jotelo e studio kanyo ODM riwruok gi sirkal to ok rach mak mana ni thoth jotend ODM nitiere jotendwa ma omi migepe piny na jotelo e studio kanyo ni dipo ni jatend piny tiyo gi ogai mar ODM kaka ngas mar 2027 bang'e to nuore telo to kata migepego wan kaka oganda luo ok wabineno gi Alfred Osuru Madandora Festo penyo mangima bende ang'ini Oscar ang'ini ndege kanyang yud thuolo maduok moko ari adek ka wantiere kar kae nya Sudan Mtolo wacho no yaure kanyo mos na welo mane studio loch gwenge enawona no TV mopogore driver ni Citizen sani daybreak wacho ni loch gwenge sani en mana ketho pesa jopiny nikech gima loch gwenge miyo jopiny onge josiasa gi jotelo ema chiemo godo an sani adhi chamo pes josiasa to kendo wacho ni nikiendaga wacho ni jotelo ondiko mana wedegi ka in mane imondo gone kura to odwani mondo minyiew tich weche gi thoth rowere ni momiyo gi ichwang gintiere godo kanyo achiel kachiel ote mar Samuel Origa yudo kaka chalo Kambona jang'olo moja aneno wakantiere kama gambo kangeso erokamana Nancy Awuor bende neno wakantiere Kisumu dala erokamana ahinya Oscar antiere iri kama nomi duok penjo mopogore opogore ma kama twak osechope sani dongruok gi siasa kama antiere go karkas achiel kachiel sani dongruok gi siasa en one and the same thing an apuonjo siasa to kibire school kaka wa define what is politics siasa en ang'o siasa bedo defined ni authoritative distribution of resources kaka ng'ano mayudo ang'o sadi nade who gets what when and how mane siasa mane momiwago siasa nikech en egmo achieve go development en emipogogo gik moko ni ka wan kod aora to joka Cleophas biro kele dhoggi joka nene biro fumo pigno mine maka ng'anene biro to bende tiyo gi pino mor modho kaka gipogo gino kaka resource mane siasa koro gima dhi mbele penjo ni to bende Jubilee ka Jubilee o invite Raila Odinga mondo donje ginene mondo chung mondo obed president ma Kenya. The question mantiere ni what is
community. Siasa marwa ma Kenya ka kik powuondre. Awinjo ka nene owacho bok be bro duoko, but siasa en siasa mar dhoudi. En ni dhot mari en ng'ano. Nyalo bedo ni nyingi yirego inyo ka in gi nying maber miluongo ni nene. An nyinga rach luonga no Mondi. Koro samosa luongo nyingo Mondi to kata ko nena to yurida kod o to nyara luongo na King ka chieng. Koro ko chakre kod problem mane ka mwasebeti for the last 60 years. Koro gima timore ni wan kaka jodhot mar joluo nyaka wabed very strategic towards 2027. Wasegoyo kendo jatendwa mwasebedo koketo mbele for the last 3 elections, 2007, 2013 and 2022. According to jomoko mabende pacha bende ni kanyo, in these 3 elections leader marwa Raila Amolo Odinga has won those elections. But elections go poko chupo kama bedo declared the winner. Ngama declare kacha ema wacho kanok en seche ma kech kata 2022 wawe Monday 2013 actually Maraga nodugo bong'eyo wacho ni awo gini okwale 2017 but declared my null and void. Emnan koro jo ODM notamre dok e yiero simply because nagi wacho ni ki declare gicha null and void to IBC emoketho to okwanya dok gi the same IBC. Otherwise what they dok is the same thing bagetamre dok e yiero. Koro ka wadhi 2027 to nyaka wang'i ni wan kaka joluo wachung' kanye. Samo weni wadong kod 2 years. Emomiyo wan wawacho kenda se winjo kata kama Maida wacho nicha winjo kata kare mondo molo be wacho nitiere nyidho moro ni wakom gi nyidho ni to be mondo molo no kodhi mbele ni ka wasekomo gi nyidho nyaka wane ni kendo wadoyo ka to keyo. That is the reason of timo miluongo ni development ni plan ni puro kise puro tikomo kise komo tidoyo kise doyo tikeyo. That is a process. To problem mane mwasebedo go for the last 60 years. Momiyo wachopo kama wachopeno. Momiyo waonge skude, momiyo waonge barabara. En nikech no kwang'eyo sasa Makenya. Wane wa focus a reform, democracy, wane ni everybody oyudo. Kada Raila Odinga pod kimiyo ka wuodo to bro make ni miye abich go pogo nadi. Jakenya te oyudo. Ouru to kapo ni miye adek to wacho ni Jakenya en jathurgi. Bana ka Kenya ntie wane mwasebedo ka wang'eyo ni everybody gets, we fight for democracy for everybody, we fight for human rights for everybody, but the thurwa moko gi ok tim kamano. Kata mna kore bocho njok mukawo migepe experts gi ding'e ni kama Mbadi obetie no KRA is in court. Nintiere ji 1,700 manondiki to negi wuok majority from 2 tribes. Mano en case ma is public in court. Court no wacho ni jogo te ok nyal bet tijno nikech ok ging'iyo ginene mar regional balance. Kech anything manyaka tim according to katiba nyaka bed regional balance. But the truth of the matter en ni gima ne iluongo ni supreme presidency chande pok watieki. Sani podi nyaka kata wan kod katiba mpya podi president nigi chance maduong' mar decide kama maendeleo dhi. Kama ntiere ni issue mar donjo serikal kacha. Erika ng'ato donjo serikal bende en numbers ma in gadier. Numbers wasebedo go. Numbers go pok omiyo bedo president. Numbers wasebedo go. Koro ok en strategy mar numbers anymore. Ntie issue mag pesa. Ntie issue mag corruption. Ntie issue mag violence. These are part of the game. Magi gin part of the game. Violence itiyo ge siasa. Pesa, bribery itiyo ge siasa. To gik manene wacho gik magi gik ma asaka wacho kae in mangisi ga pelo clearfast ntie gik mokare theories ari matiyo ga koka when ideal situation the realistic situation. The ideal situation any kako nego bedi the way it ought to be mano ideal to the realistic situation en kaka entiere any king'iyo kata the financial muscle majaluo nyalo joluo par
Siem na joluo par manyalo contribute 1 billion shillings each a kiti mar president magidwa chungo sana within 2 years. Okinya yudo. To pesa is a big virtue in politics. Kata kendo ngati brego position. Kalonzo is a very good candidate. Does he have money? Kata Matiang'i mwana majumu wachogo. Matiang'i problem and mostly pesa. Nikech ki wokai idhi Mombasa. Ki wokai idhi Mombasa tin presidential candidate. Ngeni V8 cha ocha mafuta to idwaru V8 go karibu almost more than 20. MPs maingo bodyguards magi gilu wito go wacho one at your support. You don't give fuel to kama gini inde. For you to move from here to Mombasa, you spend almost 10 million. Money there. Sani, politics has become too expensive. Makata ki manyo na ko mar welfare, mar gwengu, emene ki bedi ki pesa. Nike sasa ya makumoro timre gwengu kanyo tingishin Cleophas, chairman. Ini mi keto mokwongo. Keto, no kise keto, kuro kwa di keto. Kuro chairman kata mar gwengu kende, it is very expensive. Politics has become very expensive. Sani, we don't have the financial muscle. Bwana Mani State House, Mulungu William Ruto. Bwana, he has the financial muscle. Nyodo dong nyowacho ni kendo 2.5 arambe. He's giving them 5 million. Where is this money from? Koro wangeyo gik ma realistic. Wawe wacha what they are there. Pesa is very important in politics. To pesa ni bedi tiyo kode marach. Nikech kaya wacho ni weche mag mibadhi bende donjo karka. To ka en jopiny muketo larokom mora pacho ka obedo gi nengo mamalo nikech nitiere iwacho ni en politics of handouts kama intiere to handouts yok miga jotelo imiyo gi jopiny iwacho target mantiere karo bed ni pesa madwarore ni mibadhi kod bribery chebe kama intiere biparo ni kanya kama jopiny lale. Yes, jopiny paro gi iye anang'ena sidhi yiero ng'inya kavuta Cleophas. Kati bed ni wacho gik maler to ginyisi jatelo wacho maber ndit koro iwe wanadi gik wacho to ler ndi subtal mi wacho nego bed ya barabara go nego bed gigi ose wacho gi jogi te lakini in kaka koro wanto wanka koro iwe wanadi yuknu wajamna iwinja tiekri koda chuth watin jatelo mano ka wasebedo go okwadhi yudo jotelo ma idwaro kande to kikawuodi ni wago realistically ng'ama nie telo ni en very sharp kendo seng'eni shida mar jopiny en mana macha kata wacho ni bwana kanisa tambro dhiye kata dakare ni to kanisa no bende I will give them money jotelo gi bende money Arambe Stars mondo ginene mondo loch money ng'ane mondo supporter money ji dwaro gino tuji parogi igi kikpo mano realistic position ideal to kone go bedo kamano kada voter bribery according to katiba marwa kapo ni bribe voter okoyini kada chung. Does it happen? Bwana kidhi rally sani Cleophas tuchoninge jiro chungirani kama ekajopo sani ti kama chope rally tiudo ka jose pango line ni jatelo wase ikre a line ka koro in wacha kata kama chunge line ni kuri wuog jomo pango line obedo tich matek kabisa realistically kaka joluo sani okapar no one we can afford to bring up a candidate who can win an election kawa sicho pukanyano ko nyal bring up a candidate manyalo win election samo well what is our best kum dokumentiere mose declare okumo poko declare nene wacho no manja telo is a very good idea nikech to be honest wan gi milungo ni natural attrition gi dho kisungu natural attrition en jo igni kro de mang'eny leadership marwa king'iyo kata governor ma Kisumu must be 70 something king'iyo senator Masiaya must be 80 something king'iyo leader mar ODM must be 80 something king'iyo kata mana women rep Masiaya and what have you all these people to one called upcoming leaders king'iyo senator ma Homa Bay is 45 or something like this Moses Kajwang king'iyo senator ma Migori Educate is around 40 something like that. One again new leadership mabiro MPs kata Masiaya David Ochiengiri these are young people yes one called very good leadership mabiro mabede nyaka bed empowered kata for example issue ma woku mar Sifunani bien lo ma Sifuna wacho ni nita komo wacho conclave nango intergenerational
dialogue. En ni joma thindo gi joma dongo gi joma diere millennials jubed pinto jowere ka jidwa tiyo. He is right. To problem ma wan go wan kaka koro luo Nyanza, leadership ma wan go is a bit overstayed. Governor Masiaya, and we have an old leadership. Onego bednu a change, yes, but okwanyal change kwa strategically maber to 2027 kaka osko mundi. The time is too short. We can only prepare a leader mayang miwachono nene for 2032 and above. 2027 is too short for us. Mokwanya yodo, that leader bo produce bo Rom this time to help us win the presidency. So we must be very strategic. Ero kama na inya Oscar Elisha Book. Yes. Mana kama ntire kakanya. En mana weche mag siasa gidongruok kendo ka nene achiel ka achiel en pogruok manya bedo en mana mar paro. To chal ka gima jago ombulu en mana macha mosebedo ka go ombulu e kinde mokalo. Awinjo ka osiepe gariyo gi wachonwa ni wachak manyo jatelo. Awacho mae makela wacho theory na mawacho ni ok gi understand kaka ODM party operate. ODM party operate kaka Roman Catholic. Ma wantiere gi pope at the top, wan gi cardinals, wantiere gi priest, bishops and watoto mesa e kanisa. Raila Odinga e pope wa e chama wan. Onge kaka inyalo nyisa, isenano chieng' ma jo Catholic wacho ni koro pope itia ahinya koro kikitelo in dog piny. Girito nyaka pope no tho ma kowe kore ka cardinal moro ji konga mana mali kokwa kelo ngawa wakelo another cardinal to wakete pope. No, the last pope no resign. As we speak, resignation oye ne jakompo ko resign. Jakompo ni race. Onge kaka inyalo kona no dwa replace pope to bisena no pope makijana. Pope makijana ko bede Roman Catholic to pod. Emomina no sani wich maringa ni. Emo jogi ne dwa lwaro odiem. Nikech de jakomo onge gi rieko ne gi wisdom ma en godo odiemo sadi. Kech Sifuna ywae koni, jomoko ywae koni. Kasto wacho ni wa replace pope. Adwa koni ni an kaka alta boy party mar odiem ni. Wan waluwo gima pope wacho. Pope se wacho nono wami William Samuel Ruto divai gi sacrament. Wamiye makata watema wamiye. And I want to tell you, onge nyathi manyalo donje dala gi to wacho ni baba kawuoni ti ahinya ne first born koro kawuona replace. Bane dwaro cases. Warito pope wane chieng' mo wacho ni an jothurwa koro tawinjo ka jony to bro miyo nyathi mohere dala ne kanye endo blessings to kao teko ne to dhi rumbe. Ingeni kata kleo ka in koro ibro nena ni baba uni to ero ga nyathini koro nyathini mabro step in to kichako mbwak ne ni dwa gwe baba uni ke koro neno kukelo mama matini koro mama gober koro dwa kao jothurwa idhi fail. Ta dwa na kon John nene joluo se bedo opposition igni mang'eny. Omiyo bedo opposition ni wasekelo gik mang'eny e sirikende makalo gi lakini wan wadonga wakele to ka ber wuok ni to wago yutan wadok opposition waringe street tiagas gowa joka kato endelea gi chiemo. Sama ne wakelo devolution aparo ni jo central no pingo devolution ka giwacho ni mano majimbo dwar riembo ji ng'ato dog gwengi. Sama ne wa convince gi majimbo ni ng'eno nego nyako dhiambo mbai. Majimbo ni onego jende mane dhi ng'anyo mondo wakele. Majimbo ni onego nyithi luo. Koro samwa wueni Oromo maka jakomo wacho no ni we anbe wabede serikal wachame gik mwase gore negi. Ang'o mamono wachamo gi. Nyaka koro sani wachama gik mabeyo miwinjo ni jakomo wacho no ni tero wa Kanaan ne en piny moting'o chak kod ani. Okwambe sani koro komiwa minister. We don't care ni wayuago jomoko. Gimbe gi step in. Wase gore for long. Gimbe gi loso position ma strong. Gibigo. Chieng' moro ka gigore ne winjgi ne giduoge serikal. But I want to tell you nene. Aparo ni ojende wa masani we are losing track. We are losing track. Ni wadwaro ni wadhi kaka jomoko giwuoyo. Anyisi kawuono kan kodika. Ne jakom kawuono kotimo mistake no wuok e serikal. Ne waduoge opposition. The next thing en ni joma nyugo ke serikal ka dok bagen to gidok malu to wan wadonga kucho. The same na ne gini ema kuwuok ka jakom ni opposition to gwacho ni jakom yolo wa inego nyithindwa street pile. Jakom yolo ka jakom otero gi serikal you complain. Jani mar joluo mondo wayud telo a compare gi jani mar nyithi Israel ka giwuok e Misiri. Ingene nyithi Israel ka wuok e Misiri ne gichando Musa manitie manok winj Musa.
gikono Musa ni Musa Nyasachi ni wanok wanene odeko to Musa paro ne gini ngini Nyasaye mowacho ni ema nyogolo wakanye Nyasaye ne ok inyal paro kata ni Nyasaye ni ema nyobaro nam magikalo wigi ne wig e kaka nyithi luo wigi wig anakoni ni kama bedeni an chieng' maneno ka jakom Raila Odinga wacho ni koro wuok e sirikal wabro loko language as per now wan ka Ruto to bende paro ni kata ka giduto timre kapok abiro ire John Nene onego luw jatelo matayo piny e yo machal nade kirango weche mag dongruok kod kaka go siasa ma wicho ko wil gi rito ratiro mag oganda chwalo dongruok makare ne jopiny kendo ni diere ngima ma japiny obede moro makare e kindegi kata kodoko niero sani ano kwaya iwacho ni amba bedo mtoto mesa to kan mtoto mesa mar ODM sani iwacho ni kana bedo mtoto mesa nanga parish to ka irango kit kaka iluwo jogi mantiere e telo depo ni samoro iluwogi ka okwanegi makare kata waneno mana gi wang' mar siasa to mar dongruok odin Kileo development kanyo ching'io paya apani ujoma jofuambo nyocho ng'iyo paya ma Homa Bay apani nunene kodhi mo odong gimoro marom gi mesani ma kanyo nyocho donga kar luoko development manya wadhigo ni dongi neno koger paya maber e Homa Bay sama ne mamosore Guru Kenyatta noger no paya ma Kisumu sama ne mamosore gi Kibaki nomiyo wayudo airport sani koro paya ma next midhi ger en Masiaya gima nanyalo kwaye luo land nikech ing'eyo kikwangi national government be counties be yudo billions of shillings every financial year ang'o maginyalo count ni watimo gi billions ma wayudo problem ma wan go ma wacho kaka chako wuoyo ni priorities wa kaka counties maluo wayudo gi wrong ka wanyalo yudo priorities right to wadhi yudo gi onego bedni ka pesa pok obiro twago budget twang'iyo nang'o mwanyalo timo kata en multi-billion project owach ni mae emwadhi timo koro kata ka governor invest e project achiel kata higa ne 5 ten gima neno problem ma wan go en ni governors ringo dwano tim ana wacho kama kawuono ka wan e counties wa beach ang'wen wanyalo wacho niya waseyuak ahinya ni fish factory okel Thika sani wan gi sirikal ma winjowa governors ka winjowa kata jolwetgi ka winjowa sani gidhi ginyis governors obed piny to dhi lobby ir president to nikech kiwuok Homa Bay Kisumu Siaya gi Migori iboyudo ni nam nyaka bede nokalo wang'e ni kuonde ma nam okalegi ere kama rech bedo produced mang'eny moloyo gidhi giger factory kanyo koro ji te golo rech gi kanyo to tero kanyo then wanyalo tiyo gi airport wa mar tero rech wani be oko sama watero ni wanyalo lobby gi ker ma kawuono ni o reduce nwa the importation of fish ma wuok China miwacho ni jo China okelo rech ni mondo wang'e ni production wa rom nadi koro production wa marom ni wadhi wang'iyo ni to deficit ma wan go rom nadi koro deficit ni wadhi waloro sama waketo factory for example wakete kata mana Siaya e dho mwalo Nyadorera mwalo kacha ing'eni mokwongo gini dhi employ Luos sama employ Luos nyiso ni ji nigi tich wachak waduog kaka koro Kisumu wawach ni niang' ipuro kanye mang'eny waket kata factory 2 kende Nyanza ok mang'eny gi 2 kende ma produce to wacho ni pururu niang' waterka sama wane sirikal ma berbe kwa nyalo chiero kata Kikomi manothocha wadhi wacho ni pururu cotton water Kikomi mondo wachier Kikomi ang'o matemo wacho kwa loso factory gi gidhi employ nyithi luo sama gi employ nyithi luo yot mondo wabigi policies kata wanyalo biro gi strategy mondo walos bankwa sama waloso bankwa ni bank ni ema dhi chulo jogi wadhi gerore economy wadhi revive erokamano ahinya Elisha Boka ng'ena ng'aduogo kanyo weche thoth ahinya ka ng'aduogo iri ang'e mak penjo ni kata ang'e ndike kumoro governors miyo wacho ma offset priorities right gi gin governors mag ODM timo ang'o bang' miyo jo counties telo mag governors to governors mok tim tich nikech ero giketo priorities gi mopogore mane kaka ne wache apenjo no wuok mana kalore kon presentation mari kod duoko ma imiyo kanya achiel kachiel jo nene ntiere iri to korango siasa kod dongruok nitie ote moro kama yiena mondo mi asome owuok kuom David Ochola Nyanyabola Central Nyakach Ward owacho no yawre
most na osiepega go tema ne studio. I just want to inform them ni okonya replace Baba while he's still alive and active. As ODM, our leader is Raila Odinga, and we will follow the direction from him. Whoever wants to replace him, wachoni nyaka work under him, learn and respect his existence. Wachoni katamuma wachoni while Musa was still alive, Joshua and Caleb waited under his leadership. They did not call for his retirement. Likewise, one Kaka Onagi, Raila Poden Jatendwa. Otherwise, young people who want to take the mantle must prove by action fidelity and faithfulness. Fidelity, faithfulness, and loyalty to Luo Nation, current leadership. Baba osekonyowa kendo bedo mare ema oseumo against our political oppressors. Wawachone gisani, one broad-based government until Baba tells us the next move. David Ochola, Janyabola Central Nyakach Ward, antiere karaka. Kolmathos mabedi se wijo karaka nya duoko nyaka mare lisha bo, antiere ili jon nene. Wana ine Cleophas, kaka japuonj nowacho, siasa mar Kenya largely en mar dhoudi. Lakini, king'iyo diere mane sirikal en achiel, to gik moko nok timre kaka onego bed ni timore. Joma ne owuok, wadog chien matin. Wadog chien kani manyo uhuru. Manyo uhuru. Joma no champion mondo mzungu uwogi mondo wayud independence. Joma no kao active role. Majority megin joluo. Kwa bire multi-party democracy. Joma no kao active role megin joluo. Point 9 niya. Ngama riek ma understand nationalism, gi good governance, gi development en jaluo. Okadwar ni gini chieng moro tigodo kagoe nikech ambe an gi political ambition. Ka jo mwage nyalo loko gini. Lakini anawacho mana adier. Piny ne joluo nigi wach moro ni ng'ama fuo chiemb ng'ama riek. Ng'ama fuo chiemb ng'ama riek. Jo-Israel gin ji adiek e piny mangima. Gin ji milion 3 jo-Israel. To jo-Israel ema control pinyni. Nikech mondo mi control piny, ok en political power, en economic power. Gi control multinationals, businesses. Obama gini kano donje sirikal, no eni ene modhi rule. Nogo ne sima chielo, kone ni kaka wanyise kaka itimo. Kikiwe ni ine jatelo kani. Ma iye wiyo chako loko rachar. Nikech nitiere weg piny. Iwinjo? Sanie, nikech okwa yudo political machinery. Kaka japuonj wacho, waonge economic muscle, kaka nowacho. King'iye concept ma Kenya. Mondo mi many luo billionaires inyakwano gi. To kikao otas ni ndiko Kikuyu billionaires, bro pong michaki kel moro. Gi goria gi jogi. Nikech gin economic power. To economic development mar Kenya kan, it is pegged on political leadership. It is pegged on who is on top. Ng'ama nitiere on top cha, ema control resources. Sani jatelo ne wacho ni jatend piny masani ni nigi pesa machalo do. Pesa go golo kani? Pesa go kawe sirikal. Kwani business man, entrepreneurship skills mane ma jatelo nigo. En Zuckerberg. No discover Facebook. En gi multinational manyalo miye trillions of ane. Oyua pesa go e sirikal. Otiyo gi power ne, o misuse public finances. Ochoko gi to keto gi piny kasto bro miwa piecemeal. Gima temo wacho niya, mondo mi wabed gi conversation manwachako maber Vision 2030, so that we move from a third world country to a first developing countries. Anyisi kawuono ng'ama riek manyalo champion for that conversation en mana jaluo. Jo mwagi, wamire mfano sani. Jo rabuone gi. Gisebede sirikali giniadi. Gise accumulate pesa kolore sirikali. Sani ka koro ni dwaro mondo gigol jatelo manyalo champion for economic empowerment and growth. Ng'ama giketo mbele. Ng'ama kia kata ni governance en ko wuoyo to neno mana joka bendgi.
koweto neno mana joka bende osiepna ni wuoyo maber sana to en ok localize national politics obukore ni wan gi paya kia wan gi wadwaro jatelo mang'iyo Kenya as a whole mok ng'i ni wan joluo wadwaro kia ogernwa jeti ogernwa gik matindo tindo gi king'iyo Homa Bay County kama nitiere pi manotiyo gi billions iluongo no Luch Kimira mano nengo bed ni turn round food security ma Homa Bay nigi black cotton soil jatelo gimoro amora mipidhe piny ne nyalo tiyo Homa Bay obed mana nas obed fruits obed ang'o mondo mi watan that economic potential kidhi Kisumu kacha nitiere lo kikawe kawa Kibos mwinde ma enjoy lobno ema gipure ni ang'o gano wadwaro ng'ama ng'iyo Kenya as a whole ng'ama nyalo ng'iyo Kenya as a whole en ng'ama riek mosomo motiegore mosebedo ka fight for the right thing for many years ma en mana jaluo kibire kiwacho ni ati time thing bana do you know what one day can do in politics? One day kama wan gi 2025 pokorum wan ediere wan gi 2026 koka wan gi the entire 2027 nyaka giko kuchoko kidhi yier wanyalo kelo ng'at mariek ma jaluo ma yan ma champion for the right cause to wanyisi gimoro achiel joluo sani neno ni eti kuwa wuok e sirikal ne twagore piny bwana wane mosiro sirikal ni sirikal ni nogore piny chon joluo mosire oleng'ore manir joluo ni emomina ka ng'ani sani dhiro gimoro amora nyalo Devolution okonyore tie jakom kuwa wuok e sirikal ni taduoge wach mana kone ni ng'ama ofuochiem ng'ama riek ineno jogi wanyalo control jogi mwaduog walu unity mwatigi the same concept manyino wacho mar dhoudi no mwawe mana ng'ani koliero gi dhouti achiel no sani jogi onge jatelo manyalo wuoyo mariek jorabuon gi manyalo champion for economic power gimanyo jaduo emomineno ka sani jomong'e siasa matuti wacho ni ngire orengo nyocho mi sum kia ng'ang'o dong' ing'eni kapok ochak kel ni orengo gojo dong' noromo gi jogo gitemo konore ni okichung' wayie sani jarabuon moro nyocha wacho ni ineno nyang' mano odino ne jakom dhi kanan en wan sani wayie mondo wariedi kama onyono nding'wa to kadh loka kocha by all means possible siasa and everything nyaki manipulate jogi tim kamati bed ng'ama riek tikaw gi mikaw kwa kaw telo ni jaluo ko kaw telo jaluo nikech jaluo onge favoritism Cleophas anyisi sani kopo ni nyien jatelo tibiro yudo B+ to jamuo moro biro to yudo A plane jaluo bro ndiko ja A plane jaluo onge ga milama jogi timo magisebedo ni ng'ato moran ka en kabila moro to imbi yamiya tich to gimonyalo timo to jaluo ok ti kamano ng'ama nyalo riyo Kenya ni ma Kenya ni lu kuma wadwaro mondo wachak compete Burkina apenji wan waonge nyiego ni these small West African countries oyiero nyithindo matindo tindo kijende matindo Burkina Faso to gi Senegal ineno gik magitimo ne pinygi wachope generation manyien jakom gini notimo part gi they played their part 100% gi ngimagi magimiyo the political freedom wan go sani we have to take this anaromo gi koigi wamwere kona ni nene un sani kaka generation wagore ne gini an nandiko book mondik ni I refuse to die nikech jok man wachako gore go gini notho wadong' gi Raila gi ji matin kama mondo wa champion nu freedom ma un go sani nyalo dhi hotel tiwacho siasa inyalo dhi e pub tiwacho siasa onge ng'ama luwi koigi wacho ni diere mane wago siasa ng'ato nobedo jail for 15 years ni noleko ni en president noleko for 15 years obedo jail un sani wamiyo freedom goluru Kenya e third world utere ang'o first developing countries all the ingredients for development wan go Kenya kan gima walak en focused and visionary leader ana believe awinjo karemba kaya ni visionary leader manyalo champion for change nikech ing'eni gima community o believe ginemo perfect ineno ase interact gi community mang'eny oriagi gin konyuol gi ka githin gin gidwa go ohala gidwa loso pesa gin ema gi perfect ineno ka sani gi control business Kenya ka Jakikuyu be kamano ineno jo Kalenjin jo kwathgi jo Kalenjin Masai gin jo gi grab
ging'eyo iluongo gi nang'o gi raid kagi dhi community moro gi raid ok gi feel anything emomiyo ka jogi raid economy onge gima gi feel kata ka economy dhi lwar koro an gima temo wacho ni telo ok mi ng'ato adwa kono osiepna ni jatelo nowacho ka ni wase diro jakom mondo kaw gini ineno tadwa nyisi kawuono ni ng'ata mabedo jatelo kijana mineno matin miluongo ni Babu Owino is a very good example. Babu Owino emosego siasa kuonde matek mok nyalre to king'iyo telo ineno last minute ineno dichieng' ma kiny piny rugo cha chieng' ne mikawe telo ken ni okay idwaro mondo jopiny omiyi telo donge tadwa nyisi japuonj iparo ni jopiny ema miyo jotelo nitie dynamics mang'eny mondo mi kaw telo kata obed mana idok mana muma mineno wachono ukuot mana muma favor to kane Saul osebedo corrupted Daudi nowuok ka Saul pod ngima bwana uru wuondo ji kadi nyaka jakom tho otho nade udwani mondo jakom otho wadwaro ni ng'ato jomatindo gi dhi obed kamoro to yier ng'at moro motegno to ng'ano thinyre oko to yud blessings mag jakom ni warit no tho ugombo ne ng'ato tho ka gima Nyasaye an gima temo wacho ni kama wachope sani as a country Cleophas adwa nyisi adier kineno TV ineno ka ji ariyo mor sana Kenya ka gin jo siasa gi content creators field gino nyaka imor ji imi ji nyiero koro gin gi mor 24 hours kata gonge gima giyudo jo siasa milore gi pes jo Kenya emomiyo gi mor 24 hours lakini kiwuok ka sani Cleophas dhi mondo mine reality mar Kenya the Kenyatta Hospital the Texas the River Road in a real life mar jo Kenya the counties in a kaka ji suffer on basic things kaka food ji are nutritionally deprived el Cataluo Nyanza we need a leader now is focused on building this country as a whole ok ngama ngani wan kaka jo Kenya what the fuck is jo Kenya wan kaka wan jo Kenya magi jogi mano ken tam mar mobilization mar ok tam makare mar iwinjo mobilization masani dhi mbele ni mar ni jo Mount Kenya jo Luo jo Kalenjin kia gigo nengo wuoge ng'ama mondo miyo champion development gi focus mondo piny odhi mbele nyako bed mana jatelo maneno mabor jatelo maneno mabor ana chichi mana ni ene iluoka John ero kama na enya ntiere machielo bene mantiere kar kae Burkina Faso no kawo telo cha yora goko mano timo yiero Senegal oyudo jatelo matin mantiere kar kanyo kata ng'ama okawe yora goko no bende nikech sasa adwa nyisi sani ineno democracy ni jopuonj ne ng'ama riek sana bo nyisi democracy is a lie onge telo mikawe piny ni democratically kata di mana America kata di mana Kenya ni manipulation and planning and war iwinjo koro kibiro ni do bede telo kibire telo ni yom ni dhi mi nyaka ikaw gino gang'enge gi thuo by all means possible nyaka donj kacha kiwacho ni mano dongruok mar siasa japuonj jasiasa adhi weni nafasi kamano John ma japuonj jasiasa obiro nyisi niya siasa en niya ise believe gi factors gite ni inyalo timo maber malonyeni iwinja mane history mar siasa ibiro gi teko ni te mondo igol ng'ani mondo itim gik miparo ni inyalo timo maber means ni ng'ani bedo eliminated Oscar na bedo gimoro kachiel koda ka Elisha Oscar ka buka biro ira wija ne mar Elisha kaka to mane warangi ana loko twak tie wach mar police moro man mbele ka kada na wuok ke yuarwok mar IG kod National Police Commission mano gima ngitie kanyo ka girango ni ng'ama onego bed ni ndiko ng'ato ng'ama riembo ji tich ng'ama timo weche mag recruitment ikete mapiyo ahinya Oscar kata biro Elisha the thing is Mana very fast. And dakika achiel time muda chiwo kaka to lore. Ne no time mang'eny ahinya but we have to allow him. Anyway, goma timre e wach mar Luo community. Awachoni nyaka wabed joma strategic. Wang'e bedo strategic wang'iyo kaka sasa ntiere. Mana kaka wachono politics is war by other means. Chal kaka midhi lweny. Kidhi lweny the best way mar win a war and ambush. Ki ambush in called ideas magi to kore goyo. Number 2
wach mo nene wacho ka emadwa na correct ni wane mwasiro serikal. It is not true. Joka ma osebedo serikal nikech wasebedo gi serikal for 62 years. 62 years gi 36 16 ne mag Kenyatta, 10 mag Uhuru, 10 mag Kibaki. Kuro 36 osebedo dhot miluongo ni Kikuyu, dhot achiel, 36 years. 24 Moi, 2 Ruto. Kuro mago 26 jok miluongo ni jogot mag Kalajin mosebedo telo. Kang'isi ni siasa ma ipogo. Sasa ndika gumuti miluongo dho kisungu ni political mobilization. How do we mobilize for politics? Kidhi Europe, ji mobilize gi gima ng'ato timo. Wan gi Workers Party, Social Democratic Party, parties mopogore opogore. Luwore kod gima ng'ato timo. Emomiyo most of Labour Party moro mino mantiere UK chan. Wan to kae e Africa te, ok Kenya kende. Pod ji pod mobilize. Jo Zulu, jo Shaka, jo Luo, jo Kure, jo Mijikenda, jo Kure. Kata mna kidhimo na Rwanda, en Hutu gi Tutu. Kata kidhimo gi Tutsi. Kata kidhimo na Uganda, ntiere Baganda, ntiere Banyamulenge, ntiere jo Kure. Mana kaka ji mobilize. Kuro mawacho kama. Ni wan, kawa wuke siasa ginene sani. Joko wuok muna nikech ang'o. Nikech wadonjo. To shida mar joka, en ni ikelo jo Luo. That means ni kawuono. Jubilee ma wuoyo chande gi jogot ma Murima kande ma wuoyo kande jo Murima kande in case ni Jaluo ok give space nikech bende kata experts one go politics CSS mancha Raila kelo ne gina bichi ntie Nyatrukana ntie Joho to ntie Nyakoparanya. Nobody is attacking those three. Shida man ntie gin na this two Wandai kod Mbadi mano kende kama problem ntie kata mana Sifuna Maro message general. I've always asked, nangomo mi Sifuna ne shida mare en Mbadi gi Wandai. The problem en the foreigner ngamok duar en ngama omondi gatieno. Koro ngacha kapo nu wuok sani okay wuondi ni Ruto will win and will win gi kura mar Mount Kenya. The Mount Kenya will come back nikech shida ma wan ikelo kae isegolo wan ne wa support. Sani tu jalo wacho kama ni awa jo Mount Kenya unte manu konya ba yudo telo to akelo joga agomos ng'won Nauru joka kura segolo dwar Nauru ng'ato akete finance kato bedo wod Gachagua akete finance ka kasekete finance don kuro wawinjore maber koro meoro tam morario because what they are suggesting ging'iew mnan mondo gibende kapo no bet patek to they go for another handshake koro nego bed wan kaka Joluo community marwa wabed very strategic. Is it practically possible gik manene suggest ni sani kamwantiere ni ano kadagi gimiwacho no wang'isi kata mpira migoyo ni ng'ama dhi loyo en mano Dhiambo en mano Nyango en mana ng'ano pod en manogam ma pod dhi loyo kapo golo gam go Nyango gi ne gumundi e mpira mago chande ok lore koro wan mbele nikech idea maro to bet mbele no Israel no en ok dware ga kami en inegega tinege nango nikech wich kata gweng'u sani nene kapo ne dhi to wi ler ahinya to jopiny ok dhi heri ahinya idwaro ni mondo kiyiero MCA tiyiere ng'at moro mar jopiny ng'ama ofuo ka jopiny ma obedo MCA emomiyo kata wach mag devolution magwa it has not failed from the governorship. Governance mar devolution or fail from the assembly because assembly ma loso katiba ma loso laws assembly ma check the governor assembly ma decide gik mitimo to kaste modhi yiero to wanno ni MCA mwayiero nyaka bed ne mo force aidi no mane ngama nyalo bedo MCA no ska into wheeler kabisa community wawea ma kom jopiny mano e kom important for devolution to work mondo waye the best MCAs mariek manyalo kelo legislation maber to check on governor onge power county government but problem entire ni when we lose the assembly we lose the county government we lose devolution. Ero kabana nyakora mujo gimo wacho kanyo ni MCA kiyiero jatelo mineno kanyo en true representation mari kaka japiny kiyiero jatelo ma ng'ato oseluongo kanyo ni en ng'ama wiye ok ni kare koda tiyo gi wach machielo mar fuo kata kamano ng'ama rieko mare ni piny mano bende machalo ni pat japiny mantiere kanyo mane kama japiny bende ntiere mane paro ma Oscar bende ochwalo kachiel watimuru makare kod okor ka weche mag yiero ka warangi ang'ena ng'aduogo mondo ayud wach mogik kuom wenda man go kata ayud mar Elisha Abo respond ne nene matin kapok wakaw break kamano matin ng'eni nene wuoyo miyo kora ng'eyo kuma entie adwa kono nene babu miwinji wacho no siepna kabisa babu wasewuoyogo babu ok nyal replace Raila Odinga kapod jakom ngima onge ng'ama be gombo ne jakom tho kaka iwache no
wawacho niya onge pop ma kijana omiyo wanyiso babu no ore mos pok ochopo kata kiwango mar cardinal pod en mane priest piny kucho. Cardinals awacho ni theory, cardinal and governors pok ochopo kanyo. And I want to tell you ni Mbwakni be samoro inyalo paro ni irikni tirikni. Rikni gi rikni gin gik moko ariyo. Inyalo rikni milwari bur. And I want to tell you ni kisomo history Jaramogi nokwero tombo yani nyathi dhiane mos. Nyithindo binano iwacho na makori kwano nwa ni babu ni. Ingeni kawuono ka jakom Raila Odinga onge to nyithindo go kinya neno gi. These are the benefits ma Raila Odinga omiyo nyithindo gi koro Mbwakni ng'eyo an babu kata wuoyo to kanyalo iwarago nikech kaka iwache no. En nyathi machal ni tugo gi wuoche wuon gi e wuot kama to gik ge dhot ok onyadhi go anyway. Unless wuon gi duogo to yude komiyo jirani to nyapenye ni titere kune. Mogik ka pok wakaw break ta adwa na nyiso osiepna ni paro ma en go no be mano go. Kisomo article 99 of the constitution and article 193 wuoyo e qualifications of MCAs. To nitiere legislation e parliament ma members of parliament nyonega mondo kel mondo wayud the best MCAs. Gimomiyo wanyalo championi MCAs obet the well trained kata ng'ama nigi lony moro. For example, Cleo, kawuone Kisumu wan gi Professor Nyong'o is the governor. Alafu dhe yiero ja class 8 kata jak form 4. Ting'eni jogi nie committees. Koro for example Professor Nyong'o misappropriate fund. Koro luongo Professor Nyong'o kikao koro idwa question Professor Nyong'o ni pesa ni olal nade. Sami question Professor Nyong'o ni pesa ni olal nade, a class 8 or a form 4 cannot question a professor. Ano adieri man kende. But ngama nigi degree nikech isendiko project mi defend bele professor, you can question it. Nikech in gi language minyalo wuoyo go kode. Na neno gino no happen 2013 when Professor Chepkwony became the first governor ma Kericho. Ne TMC moro mane nigi kimbele ne ja form 4 no were no somo koro enorie. Koro oluongo Professor Chepkwony. Chepkwony olingalinga owije ka kupenjo. Then Chepkwony kone ni ng'eyo ni question ni penje marach, onegi penje kama. Sama professor se rectify yiti idwa question ingeni ogoli off. Koro coming election mwadhieni. Ber ka members of parliament odhi okalo that act mondo wach niya ka ionge degree to kikichung MCA. Gimomiyo MCA emonego bedni kelo power machiegni gi jopiny. Onego bedni giloso policies maloso counties. Nikech county ni Klewan kodi wa Nairobi. Kiny kwa retire to nego bedni wadwa yudo kadala ber moloyo Nairobi. Mondo ndalo wa mag dak e piny ni omedre. To kiyudo ja class 8 ma eno bro dhi e parliament kaka for example there was a time mani wacho ni Migori not Migori Omabei e dalo governor manose dhi Awiti negi wacho dholuo onge policies miloso gi dholuo mwalimu hapa ne nyalo kona japuonj onge policies minyalo los gi dholuo nikech policies te iloso gi kizungu koro ka ng'ani ok nyalo loso policies ma govern makelo telo machiegni gi resources ne jopiny onge kama wabro goya tua to the moment wabro yude right e yiero MCAs ibro neno ka counties wabro shine kendo wabro dhi mbele. Ero kama Abok adaka wach mugi ka wuok kuomi kar kae. Wachike yo machal nade weche mag dongruok kod siasa makaluo. Wachor line yo machal nade mondo mi one adieri ni kae kama onego bedni wachope ka kama onego bedni warange achiel kachiel ka watieko dakika achiel mer. Cleo dongruok maluo to dwarore ka wayudo the right leaders. Alafu kidhi e Luoland kawuono an pok aneno counties wako chako Siaya nyaka Migori onge county masaneno ko launch gimiluongo ni strategic plan. Strategic plan en gimi plan for 5 years to bedo launched. To strategic plan ok ndiki gi josiasa. Strategic plan indiko gi professionals. Professionals bedo piny to ndike then wa launch. To wawacho niya the first priority wachako gi mane. An pok aneno in fact Kenya mananeno kane wan gi the first strategic plan Vision 2030. The Vision 2030 kawuono wane 2026 dong 2025. Wadong na gigni a beach to wa achieve the Vision 2030. Poka neno kendo ka professionals obedo piny ka choro ni after Vision 2030 ang'oma tero wa mbele. Ka wayudo the first vision, wayudo the strategic plan e counties wa tuwaketo the first priorities kama wadwaro emomiyo wan gi gimore katiba iluongo ni public participation what they per ward twang'eyo gi constituencies ni mae gima jogi dwaro mae gima jogi dwaro mae mwadwaro first mae mwadwaro second to wadhi yude right to mokwongo wadhi yude right ka be wayudo the best leaders
Kikwakawa bora kiongozi, wadwar kiongozi bora. Erokamano Elisha Bok. Governors myself kat gite ginto ginjo ODM unu miyo jotelo mok set priorities right. Ageseta en manani wasebedo opposition for long. Koro sani at least don't know Kawanga is county doing opposition. County is doing things. County opposition. County sirkal matiyo kende kendo nyalo timo dongruok. Ingene resources bire county kata nitiere extra resources mabiro nikeche un somehow in the government. Kiwerigi extra momigi ni gitiyogo yo machalna nikeche gini gi momigi kendgi. Mae emomi wan gi senator. Mae question monego beni koro kwarado gi senator. Tuwapenje ni senator ere ka kitiyo gi governor ni kata afwe. Ingene kidhi Rwanda iboyodo ka every financial year president mar Rwanda main Kagame assemble all ministers a public place. Koro jo piny golo their views. Minister nutionade. Kare chalnade. Emomina no Rwanda is peaceful. Wan ka konagi onyego benwa keto ni wa question our governors. Erokamano Elisha. Oscar. Yes, and awacho ni giwach ma development. Tito one gi sirkal ariyo. One gi national government. To siasa ma wagoyo kai kaka kolo kawuono wawuoyo kod jo Ramogi and wawuoyo wi counties ang'wen kende in terms of development. Kata kiwe counties moko tingen kata mna counties moko kaka koro Nairobi County. Speaker of the county en Jaluo bende koro Jaluo control counties mang'eny. But anyway, magwa magang'wen gi. Ingeni when we lost Udia Mumbai, Maune Japunjina, Macha was the father of devolution. Onego bedni one Luo Nyanza, one of the best example mar devolution. Mawinjo devolution mengo ngata. Nikech the father of devolution mar Majimba and what have you, then Raila Odinga manokelo katibani. To ene mano yero nyaka no Udia Mumbai mondo head that devolution. Udia Mumbai masters and what have you did a lot of work in terms of publication nyaka cheko on what devolution is. Devolution opogore kod bulungo ni federalism. Federalism en units ka gin gi KRA margi, gi collect tax to gitiyo go kanyo. Marade ngeni tax kelo kae national government kode kidwoke piny. Emomiyo samago siasa nyaka wangi gik mokariyo. Sasa mane mwago a national government kaka joluo kendo sa mane mwagoyo a county governments mago makae. Problem mar counties mangisi one chakre yiero. Sani wadhi yiero ariyo mag Luo Nyanza, constituency ariyo. Wadhi Kasipul to wadhi Ugunja. Koro bende seche ma jo neno wakamati nyaka waimizagi ni nitiere sheria mag yiero go to wang'e ng'ama yiero wago gi tongu wang'e gin en ng'at manyalo timo kata na debate mono ko timo kae gi nikech ka wa debate gi nene wa debate gabok we are talking iyudo ka members of parliament ma wan go kawuono most some of them ok nyal biro kata ka bawach gik moro manyalo winjre to ng'ani mo yiero to represent you at the national level. Kendo the committee. And ingeno jope committee to sign, cause sign to pesa ne donjo to wuko dhieba ten mother congregate for. It was a health problem marwa help. If you go to Homa Bay, doctors are heavily drinking psychological help. Same to CIA, same because problem mantiere ni onge munungo ni leadership and for us mundo development. Assembly Nyakabedni is in this strategic plan aboko chande assembly uti the governor lakini wali nyaka no one called minority majority assembly no. Erokamano nya Oscar Omundi jalonyo wecho mag siasa ayudo wach mogika wuok John Nene dakika na udong mana achiel kende to walore koro tikode makare mokwongo akwongo ne jowinjo doga no pusore kanyo matin en mani king'iyo wan kaka joluo na wa invest sana somo king'iyo kaka gik moko timore Kenya intellectually ticha kidogi penyo ni somo nano miyo ich ing'ato nyalo wang lakini an ka gi professor ing'e maber ing'amo somo siasa isomo the art of war is first won on paper before you go to the field yes ineno nade kwa bedo kaka joluo joma riek wagoro gini strategically on paper wang'iye sani ni can we exit strategically and take the center stage to wang'iyo all factors iteris paribus gimora mora wang'iyo wange to wang'iyo ni kwa manipulate jogi to bire center stage ka nikech sani be koro joka ka gi pesa gi lengo kacha gigombo mondo jaluo moro wuogi mondo gimi pesa nikech ing'e gima timore sani Cleophas ani ng'eno kariambaga ja Islam buta ni neno sirikal monti luongo ni Wiladila government
osedhi ochuo lwete e gimoro amora makelo pesa, to gik mochuo lwetego jok ma jorabuon gi mane control gi before. Koro jorabuon gi ok fight, ok gigore ni mondo Kenya olokre, gin gigore ni mwandu gi otimore nade odhi. Manyiso niya, nitiere wounded ayena moro ka, to wan kaka jomarie wanyalo tiyo gi that wounded ayena, wanyalo tiyo gi Gen Z uprising, wanyalo tiyo gi factors mag economic development discourse matimore Africa ka, to wakawo joluo moro marie, to wakete kanyacha, to wafight this war sanie, kuwa gore mokwongo. To kuwa gore jatelo to ido koko dhi, to waweyo wachino ke wasir ng'ani, to kuwa wasir ng'ani blindly, ni nekech koro osewachi. Ero kamana, ya wacho ni kogore jaluo ko chor nyingi, imbi chopa kachiel. Ya wacho kanyo ne ati, nene wacho ni Ruto is not an entrepreneur. Okawa mana pesa jopiny. Ng'ano wacho ni en ool. Ntiere kaka, kora ka nikiseol sani, to idhi chomo kanye. Kikiolo sani nyakora mojawa nikech twak mabiro, en twak otenore kod chudo ne midhiero mag ng'anyo, kata compensation. Mana twak mabiro, midhi tako Joyce Odur kochako sani. Sadek osekalo kae ariyo. Makele giko ma twak nana kae kod wenda Elisha Bok, janon siasa. Ero kamano kubedo kodwa kaka kachel koda ka jalonyo mag siasa Oscar Omondi. Ero kamana enya kubedo kodwa Okinyi makawuono kachel koda ka John Nene. Mabedo kodwa bendo Okinyi makawuono, madwa bedo kodwa odiochieng' makare. Gimoro amora matimo kawuono bed kare gi janeno mayoro ote ma wasomo kwa somo. Orgi kendo Joyce Odur dhi bedo kodgi kae saa 3 nyaka saa 5. Ka en ka kod jolony e weche mopogore opogore ta ahinya okinde kod jogo makendo ratiro mag oganda. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango. Med neno Ramogi TV mathoth pod biro. Twak machalo koda kama kod mamoko ikete mana kar kae. Oriti masani. Amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch. Neneno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month.
usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie
yie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowil. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wuok ka wuok tich wakelo ni duon ya wuoto nagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka monga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka monga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyaka monga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro mga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawan. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalere te ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro monga juang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga juang' akelo ni mana yani ngeni Mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakora magojong Friday supuzo wake. Saa par gidaka paga big nyaka saa paga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi.
Nyakwaramogi Ajwang' ratiro mar dhi ng'anyo nitiere pend chike ma pacho kae kendo rawere kaachiel kod jokenya mathoth jathoro wuok oko ka gidhi ng'anyo ka gikwedo gik mopogore opogore mosebedo katimore pacho kae. Kata kamano familia mathoth nodong' ka yuago nyithindgi mane wito ngimagi e kinde ng'anyo ka nitiere jogo ma bende nodong' kod hinyruok makoni kod kocha ma gibiro bedo ka gidak godo e ngimagi duto bang' ka nochielgi kod lisasi kata magina e kinde ng'anyo mopogore opogore bedo kwa nene pacho kae. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto nobiro kod chenro mano mar chulo jogo familia mag jogo mano wito ngimagi e kinde ng'anyo kaachiel kod chulo jogo mano dong' kod hinyruok makoni kod kocha e kinde ng'anyo makamano. Chenro makamano sani koro nyuolo penjo makoni kod kocha kapo ni chudo makamago biro bedo ka luoko oko kata wito oko chenro mar manyo ratiro. To bende nitiere jal ma biro bedo ka kawo ting' kata mibiro bedo ka imiyo kuma mar nego jogo ma biro bedo ka kawo ting' mar jogo mane onegi e kinde ng'anyo. Kose chul familia to weche makamago biro bedo ka rumo. To chenro mane ma sirikal biro bedo ka keto piny mar neno ni onge ja Kenya mora mora ma biro bedo ka wito ngimane kendo e kinde ng'anyo ma bedo e pacho kae. Kaloro ni wang'eyo ni ng'anyo en gino manitiere katiba ma pacho kae kendo yiene jo Kenya duto mar ng'anyo ma onge ketho mwandu mora mora. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwaramogi Ajwang' e chenro mar Mbaka Oromo wabo bedo kod twak otudore kod chudo ne midhiero mag ng'anyo. Antiere kae kod welo mabo bedo ka waporo godo wach mar mondo mi wang'iyane ni chudo makamano wabo bedo kokonyo jogo mane oyudo midhiero e kinde ng'anyo. Kata kamano tok kosechulgi bende pod gibiro kawo okang' mar manyo ratiro kose pesa kose kawo to koro weche mag ratiro iweri godo. Welo mosedonjo e studio ka Nyakwaramogi Ajwang' antiere kae kod Brian Olang en jasum rieko e weche chike Vocal Kenya. Oyawre Brian ichio nade geno machiegni twak. Ichio maber oyawre ile Nyakwaramogi. Machiegni. Nyakwaramogi Ajwang' wendo machielo mantiere godo antiere kae kod Samson Omondi. Samson Omondi en jalup director mano Kenya National Commission on Human Rights. Awache makare. Machiegni twak kinyi makawoni chio nade. Ache maber Joyce wache makare kendo amor kawuono kuom biro goyo mbaka kod Nyakwaramogi Ajwang'. Machiegni. Erokamano. Nyakwaramogi Ajwang' wendo machielo mabobedo katudore kodwa e studio kinde modhi mbele kod twak marwa mano Jacinta Nyango ma en min Kennedy Onyango. Kennedy Onyango en achiel kuom rawere kendo nyathi matin mano wito ngimane e kinde ng'anyo mano timore pacho kae higa mokalo. Nyakwaramogi Ajwang' omiyo chak tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yango kinyi makawuono dago mara mondo mi wane moko kuom graphics. Kotudore koda chenro ma jatend piny Kenya William Ruto nobiro godo mano mar neno ni jogo mane oyudo hinyruok kata mane joheragi otho e kinde ng'anyo mano mar kochakore higa mar 2017 oyudo chudo. Kineno kanyo mano ng'anyo mapacho kae chulo jogo mano yudo hinyruok. Chenro mar chulo jogo mano yudo hinyruok aya kata kamano kwa nyalo mana dhi mbele wacho kanyo ni Makau Mutua ema biro tiyo kamoro achiel gi apis Attorney General ten migao mar arita kaachiel koten migao mar omenda pachoka mar neno ni chenro no otimore e yo mowinjore. Ka chenro makamano owinjo bed ni timore e thuolo mar ndalo 120 mabiro maneno ni jogo duto mano yudo hinyruok makamano kata jogo mane joheragi otho e kinde ng'anyo oyudo chudo e yo makare. Yieno mar mondo mi arwak welo montiere go e studio kinyi makawuono. Achako di Samson Omondi chenro makamano ma jatend piny Kenya William Ruto no biro godo. Beden chenro malong'o. Joyce erokamano kuom gwela mondo wago mbaka okinyi makawuono. Mbaka ni en mbaka matek goyo. En mbaka matek goyo nikech Kenya osebedo kod koko mang'eny. 2007 ne wan kod gima niluongo ni post election violence. Kanene jo Kenya ogore ba Kofi Annan obiro bwa timo gima iluongo ni 4-point agenda 4. Tachiel kuom agenda 4 go ne nitie gima nene iluongo na transitional justice. Bwa keto commission miluongo ni Truth, Justice
and Reconciliation Commission. Manene olos El Farioga Boro to biro ochako tich El Fariogo Chico. To teach Truth, Justice and Reconciliation Commission en tijene en rango gik maricho mosebedo katimre e Kenya ma iluongo ni gross human rights violations, economic marginalization, gik maricho manobedo kosetimre kanene ochakre kuma nene wayude uhuru nyaka 2008 kwa yudo post-election violence. To Truth, Justice and Reconciliation Commission nene odhi Kenya mangima ba ji oloso gik manene gidwaro nonego beniti mogi mondo wabed kod kwe. Then kwasebet gu kwe to wadak kaka ji makanyakla kaka joka ng'ato kaka jo Kenya. Commission nene oromo kod ji mohingo 4,000 mo submit memorandum gi. Kanene gi submit report tachiel kuom gik manene giwacho en nonego beniti mogi ma iluongo ni reparations. Not compensation. Pogrok nitiere kanye. Nitie pogrok nitie maduong'. Nikech compensation en agoyo jakarungu. Tabiro chule. Lakini penjo moka pendan to ang'o momiyo ne nagoyo jakarungu. Okay? Nikech mane penjo monego benwa penjire maduong' mogik. No, jomwa wadwa chulo gi nang'o. Mokwongo ng'ama ne nogoyo gi. Ang'o mane nokelo lweny no? Ang'o mane notimre? Then kawase chulo gi to what next? Mano bende manyuolo penjo machielo ni kose chulgi chenro mar manyo ratiro podi bo bedo ka dhi mbele to bila manotimo maundu makamago bende podi bo bed ka ikawo negi okang' mar chik kose chudo en mar miyo familia makamago mar mondo mi koro owe chenro go duto. En penjo ma aparo ni waongo duoko ne. Nikech kirango gima nyoro rais oketo mokwongo ndalo 90 apa ndalo 120. En ndalo matin kabisa. I think that is one. But mara riyo, ntie gimonego beniti mulongo no proper profiling. To shida wa ohingo police brutality. One kod joma police onego, one kod joma police ohinyo, one kod joma olal, one kod joma otur, one kod joma owito mwandugi, one kod ji mang'eny kabisa mara tirogi osebedo koro ochore. So mokwongo days ma odiechienge ma rais owacho gin odiechienge matin. Fine, wanyalo loro wang' wata den compensation gi maber. Donge I mean compensation ok en gi maber. But wanyalo loro wang' wata wawacho ni compensation en gima otimre nadi? En gi maber. But yo man mwadwa luwo kwa dhi compensation. Okay? To samwa gomba kama compensation. Ntie gima kisungu luongo ni justice. Justice wawito kanye. Adwa ni mak parono gi kanyo mar mondo mi bende kwa dhi mbele kod twak marwa bedo kwa penjore ni to en yo mane mibo bed kitiyo godo maneno ni oyud familia duto obed mano mane joge gi otho kata jogo mane joge gi ohinyore mar mondo mi wang'e ni chenro makamagi kosebiro nitiere jomoko manitiere kod uledhi manyalo gombo mar mondo mi odonj kata gi yut to seche moko onge jahera gi mano tho kata mano dong kod hinyruok. Adona rwaki twak Abrano Lang jasumrie ko weche mag chike mano Vocal Kenya kata kamano kapoka kapoka rwaki twak dagom mar mondo mi wane ane machinglo kata katun mane nitiere gazet mano mar Daily Nation okinyi makawuono mar mondo mi bende chiwane pachi kotudore kod machinglo makama kwa ng'eyo machinglo makamano wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto ne oyiero Makao Mutua ema uwinjo bed ni telo ne mano kamiti makamano kata telo ne chenro mano mar chudo ne jogo mibo bed ka ichulo king'iye wang'i kaka jasum rieko e weche chike bendi mano mar Vocal Africa kata kamano king'iye kod pachi kaka jasum rieko e weche go mag chike bendi paro ni weche gi mag chudo bro bedo kadhi e yo makare kotudore kod weche Kenya katudore kod katiba mapacho kae kachiel kod chike mochung'ne kedo ne ratiro mag oganda e piny ngima gi ng'ama oket kacha nochung'ne chenro makamae. Brian King'yo ng'ama oket kacha Makao Mutua en professor mar chike koro kodok korka chike ong'eyo lakini king'yo kata statement mane president ogolo cha ere formula mane magidhi tiyo godo onge chik magidhi tiyo godo ok gimiyo kata chik magidhi tiyo godo then secondly ka konyo gi kuma wadwa wege godo no 120 days okay sufficient time
mar timo gini nikech nitie categorization mar victims. Nitie joma olal, nitie joma police nonego, nitie joma oiny gi police. Koro gidhi timo sadi. To victims gi gin across the country. Koro formula mane ma gidhi tiyo godo mondo ji oyud ratiro. Mane ma koro question monego bed ni wapenjo. Nikech compensation en gima ber. Lakini gima neno en aneno ni Rais Ruto temo politicize issue ni. Because wach yudo ratiro should not be politicized. There should be a formula magitiyo godo mondo yud ratiro. Wach ni koro ka min Kennedy. O politicize yo machalo nade? Gima temo wacho ni because sani ang'eni otemo manyo re-election 2027. To one of the options ng'ise ni nikech wach police brutality ji nonego ji manolalo ngimagi ji molalgi nyaka giyud compensation donge. Lakini instead of fuata formula maber mondo yud ratiro otemo la shortcut. Because categorization mar 120 days ok insufficient time matimo categorization mar victims gi. To formula mane magidhi tiyo godo chulo victims gi. Idhi chul gi pesa di. Nikech categorize tiyo joma noinji ichulo gi pesa di. Di joma nonegi ichulo gi pesa di. Categorization ere kaka gi come up gi formula mar chulo jogi. Koro before kata wadhi compensation to begin chakre time be run. Dongi gin gi 120 days. Nyaka sani onge gima gisetimo. Koro ka time no elapse koro ang'oma wadhi timo koro. Emomiyo awacho ni gini gibedo politicized. The intention ok ni ji oyud ratiro. To mana penjo mabende ne wapenjo kadwe ketwa ka Samsona. En okang' mane mwinjo be ni keto piny mar neno ni chenro mar chudo otim e yor ler maonge dewo wang'a kendo mar neno ni onge jogo ma seche moko nitiere kod oledhi ma obedo kod paro mano mar donjo kacha mar mondo mi gin bende ochulgi kata obedo ni onge hinyruok moro amora mane gidong godo kata onge ja familia moro amora margi manotho e kinde ng'anyo mosebedo ka timore pacho kae. To bende par ni en kochakore higa mar 2017 nyaka sani higa mar 2025 matende ni gin joma thoth ahinya. Joyce, adwa duoki at 2008-2009 kanene one post 2007-2008 kanene one post election violence. Then wadhiwa bedo kod Truth, Justice and Reconciliation Commission. Commission no neno dhi throughout the country ka collect mokwongo pach ji. Mar ariyo kotimo profiling ma victims. Mar adek kotimo categorization. Mar ang'wen kondiko report. Commission ni neno tiyo chiegni higni adek katiyo tijni. Sama neno timo kama to nene en gijolony ma opogore. Nene en kod psychologists, nene en kod lawyers, nene en kod teachers, nene en kod data analysts, gin gi ji mopogore. Ma nene miyo gitiyo tiji kaka dware. By the time nene gitieko, nene gi receive submissions mag GL4 ma opogore across the country. To mano nene miyo gibedo kod grounding mamiyo report mabedo accepted. Now kanene gichiwo report no has not been implemented nyaka kawuono. Again, what politicization manende osiep na wacho. Now, pokwa implement Truth, Justice and Reconciliation Commission report. Ma a report manene wacho weche mag compensation, wacho weche mag reparations, wacho weche mag truth, justice and reconciliation to the families. Now, we are at a point makoro wacho nwan wadwa compensate victims mag police brutality. Apan penjo maduong' monego bed ni wapenjore en Kenya kanigo. Wasebedo kod victims machal nadi. Nikech wasebedo victims mopogore. Wan gi victims mag police brutality. Wan gi victims mag state torture. Wan gi victims mag extrajudicial executions. Wan kod victims of different kinds. To victims gidwaro compensation is good and compensation ber. But then wan gima chunji gombo en gimiluongo na accountability. Gima ng'ato dwaro en no ne ng'ama neno tingo, ng'ama neno fire the bullets.
maneno nego nyathine in terms of accountability. So kama dwa timo process ni maber mokwongo nyaka waluong everyone into the table. Nyaka ji duto bi i mesa migo e mbaka. Mesa ni nyaka ting victims. Mesa ni nyaka ting organizations mag sirkal kod mok gin mag sirkal. Mesa ni nyaka ting observers. Mesa ni nyaka ting international community. To mesa ni nyaka bed kod gima waluongo ni public participation. Baji winjire I rules and regulations ma onego bed tayo wachno. So kwase bedo kamano waduto bwago mbaka yaka wanyalo bedo go process mabo bedo accepted biji wach na manigo e gima wadwaro. But kawatime just for the sake of wachie to wachana wadwa chulo joma nene oyudo tab. Aparo no process no en process mok bi miwa gima wadwaro. Nikech waduto wang'eyo gik matimre Kenya kan sama gin mora ila New York to wan kod joy riders, wan kod joma bro wok to ng'ato wacho nu abende nene ng'ato tho, abende nene ng'ato hinyre, abende nene ng'ato timang'o. To kawarango joma nene otho kata joma nene hiny police ndalogi, mokwongo ng'ato kaneno tho ntie gima nyiso ni ng'ato tho. Bedo ni neno den ng'ato kotho ok nyis ni ng'ato tho. Mokwongo nyaka bed postmortem report. Postmortem report no nyaka bed ni ntie independent pathologist, to ntie pathologist ma government, to ntie police, to ntie ang'o. Even most of deaths maneno timre, ng'eny gi amushu anongo kata postmortem report go. To kata kaneno tim gi inyalo yudo ni police process maneno tim ni nok ber. I think that is one. Number 2, ntie jomoko mabende jogi neno to kawo yiko moko report. So report no onge. Mar adek ntie jomo ol gwachno. I mean ng'ato wacho na nyathino osetho okadwa wach mang'eny. Okadwa kendo mondo wayaw gima kisungu luongo ni wounds. So samwa chako process ni ntie a lot of things monego bedwa put into consideration. Lakini kwa dwarango pen and paper in a process, so we are going to lose everything. And kwa biyudo even ratiro ma compensation no. Let's say in compensation imaji dwaro. Okwa biyude as is required. Yena mar mondo mi arwak min Kennedy Onyango, Jacinta Anyango etwak okinyi makawuono. Machiegna inya Jacinta ichiwo nade kendo machiegna twak. Machiegna twak okinyi makawuono. Ang'eni chieng' tich abich mano mar juma mokale mano winjo ka jatend piny Kenya William Ruto oyango chenro mar chulo jogo ma obed jok mane nyithindgi owito ngimagi e kinde ng'anyo kata jogo mano dong kod hinyruok makoni kod kocha. In kaka min Kennedy achiel kuom rawere ma kuom hawi marach no wito ngimagi e kinde ng'anyo makama. E kinde mani winjo wach makamae, reaction mari no bedo nang'o? Actually kana winjo wach ni anto mokwongo ne ok amor nikech chudo midwa tim en chudo mar pesa. To pok aneno ng'at mano nego nyathina police mano nego wuoda. Nikech kata king'iyo wuoda ne 12 years old no onge mandamano no nege gi police chieng' mar mandamano no. Koro kana winjo wach no kamor mokwongo ok rach na kidwa ywe pi wang'a bok rach na kigona pole. Lakini gima na dwaro nikech sirikal nigi teko kendo en gi teko mar yudo ong'e police kate kendo ginie tich kendo pod girwako uniform kendo pod gitiyo. Koro ka saa te idwa negi nyithindwa tichulo pesa, inego nyithind tichulo pesa. Ing'eni mano onge kaka ok biduoko chien nego nyithindoni. An naneno ni police ka an awuon gi chunya kaka min Kennedy to na dwaro ni police mano nego Kennedy sirikal ong'e nikech ng'ama ne pango tich chieng' no ng'eyo. Noningo kaw kuongo gol police ka mondo kuongo migi punishment ging'e ni gima ne gitimo rach mondo jowadgi manie tich koneno tok chak tim machal kamano. To kapod antiere kuom min Kennedy nyaka sani koro be pod itemo mar mondo mi many ratiro ne nyathini Kennedy mar kuom hawi marach no wito ngimane e kinde ng'anyo kose nikech winjo kanyo ka Samson mawuok ka KNCHR bende wacho kanyo ni e kinde ma koro imanyo ratiro nitiere postmortem winjo be ne timo nitiere oboke mopogore opogore mowinjo be ni iketo katelele e kinde ma koro sirikal bro bedo kaka chenro mar chudo. Bende sani pod imanyo ratiro kosin chunyi no se ol kalure ni iwacho ni kata police mano nego nyathini be poko many kata bong'isi ni en mai. Chunya to ol to ok nyal ol kabisa to gima kaduoki chien gimomiyo pod amanyo to kaka tim onge nikech anana kama to gi lweta kama to an piny be onge an chien onge ng'ama nyalo maka.
dong na kon rais na sewacho ga mokon rais no gona simu wakati no gona simu kaka an min Kennedy kendo mana simbani kendo Dennis Itumbi ema nogoyo momiya rais ma keto loudspeaker ma ot te winjo kapok aiko nyathi tarik 4 Julai last year to kona ni mama Kennedy pole nimesikia chenye imefanyika tabiro luongi ndio kaka nonyisa abiro luongi mondo abed piny mo make sure ni Kennedy oyudo haki nyathino ne tin na paro ni haki mokwongo en mo wacho no biro ng'iyo ng'amo timone kamano ko na paro ni haki mokwongo en manyo ng'atcha to gino no dhi molal kamano ma igor rumo koro miyo kata ka nyane no gino Friday nyange ni mana kako ja wach ga to kalo to be no luongi adira no ko luonga sini no poko goya seoro nyaka message ma se confirm ni man to namba Itumbi lakini wach no rumo kamano Yiena mar mondo mi arwaka Brian Olang bende twak ka wadhi mbele ko twak marwa Brian anno ka ibuonjo ko tudore kod gigo makata min Kennedy wacho kalore ni nyaka sani jatend piny no gocho ne bongise ni yes obedo ka wamanyo ratiro kata kamano nyaka sani poko yudore yo makare kata kamano winjo be ni kinde makoro imanyo jogo ma ibiro bed ka ichulo winjo be ni manyo gi e yo machalo nade nikech nyaka sani koro wang'e ni records nitiere kata kamano sirikal bende osebedo kod records magimo pogore nikech kinde ka kinde kata jiko dhi ng'anyo winjo ka sirikal biro wacho ni kwan makamae mar jogi ema notho kiwinjo migepe mamoko makedo ne ratiro mag oganda to wacho kwan mabeto pogore benin goda dira ni kata kwan mibo bed kichulo biro bedo ka en kwan mar adiera seche moko bo mara bedo ka tiyo kod dhongere mago mabedo fabricated gima owadwa no wacho bingeni there are different categories mar victims mokwongo then secondly kata king'iyo press statement kana ma sirikal golo Ido ni Kenya National wacho ni kata ji 60 olalo ngimagi. Then Murkomen biro wacho ni ji kata 40 malalo ngimagi. Koro king'iyo discrepancies gi. Koro ng'ama wacho diera ka. Nikech Kenya National yudo ka gine ground. E protest matimore ng'anyo te matimore yudo ka gine ground. Gine magidhi e postmortem matimore gine ne mortuaries gite. To jo serikal okwane kono. Koro kata victim magine godogi kata list magine godogi gigolo kanyo. Yudo kata min Kennedy kapara kata kaje sirikal moro osodhi olime kata donge koro formula mane magidhi tiyo godo e compensation magida timoni kata king'iyo ndalo momigi no tiyo godo no ndalo no ok insufficient mono git categorize victims nikech king'iyo conversation onego beni en mar holistic conversation mo involve civil society or involve government give victims lakini sani kapok gichako wachni okapar ka jogi dhi yudo ratiro mamiyo wacho ni gine en gima obedo politicized the intention ok ni jo yud compensation kata justice en political mana be gima neno to liability winjo be ni bedo determined yo machalo nade kapod antiere kuomi Brian inyanya kutudore kod gigo masani timore nikech wang'eyo ni jogo manowito ngimagi kata jogo modong kod hinyruok adira police kata jogo matiyo ne sirikal mano kendo miyo giwito ngimagi kata gidong kod hinyruok king'iyo katiba serikal ema nigi jukumu mar rito ngima donge koro gine mana king'iyo joma nowito ngimagi kata joma ne hinyore jogi no gi police kendo no gi police koro ka yudo justice mokwongo kata ka yudo ratiro mar jogi mokwongo joma nonego jogi kata jo polisi mane onego nyithindogi kata mane onego jo Kenya gi emo onego beni maki tere court mokwongo kata kapok odonjo wach compensation ni nikech kata king'iyo onge cases very few cases manie court sani motere police edo e wach nego ng'ato kata e wach jo ng'ato koro kanyo onego beni wachake mokwongo Mbaka ni mane wagi maneno min Kennedy karwaki kaduoki etwaka pokadhi kata iri Samson kaduoki etwaka yeso se wach ne ibo bed ka ichulo jogo mane nyithindgi owito ngimagi kata jogo mane odong kod hinyruok e kinde ng'anyo kalore ni nyaka sani familia moko osebedo ka wacho ni burden magidong godo en burden maduong' ahinya to koro kata omenda matin mibo bed ka imiyogi chemoko biro bedo ka izen burden in kaka min Kennedy to mar Kennedy no weyi kod burden machalo nade kata no weyi kod lit machalo nade to pesa no komi kaka sirikal sani koro osebedo ka wacho nikech onyalo wacho ni nachiel kuom jonyuola madira diera nyaka ne kuom awi marach Kennedy to isebede limelight kimanyo ratiro ni nyathini kalore kod gigo manotimore kata kamano pesa no bende bro konyi adira diere hoyo chunyi kachiel kod mar familia mari an kawuoyo korka kora pesa no ok onyalo hoyo chunya ok onyal konya nikech bende chalo mokwongo wacha riro chalo pesa mochun makoro goe koko
ni mi jogi makoro chune ni amondo miyo chako an gi chunya no ni mondo miyo chako dwar kendo gimo dwaro kendo 2017 ni onno ni kotimo kamano dhi bedo gi yot nikech en gimo goye koro dhire an pesa no an gima ne dwa konya maduong' moloyo mane nyalo miyo kata chunya koro kata kayuak tani mi nyathino ndo gi kwe ng'at manonege police manosute ingeni kinyo ng'ato wan wakamaka inyo ng'ani tidhi make tanena diri ni kata no inya kata koro bro chula ten bendo ose miye chwat mondo ng'e ni seria nitie koro seria mado kuongo lo to nyaka sani bende onyalo wacho ni intiere koda gigo manyalo konye yo makare mano mar yudo justice. Number 1 wan kod gi jok mochung' ne ratiro mar oganda ma en joka human right ging'eyo an gi postmortem report manotim an go tasno an gi burial permit koro kata kiluonge death certificate mano be an go koro kang'e kamago pod nyalo konya okang'e ni mane gi mane mibiro dwar lakini mago te ma an godo. Samson kaduke twa kopogore koda chudo makoro serikal osebedo kowacho ni kaluwore koda wanyalo wacho ni burden mane jogo matho nikech kopogore kata koda nyithindo manowito ngimagi nitiere jogo maseche moko ne gin bride winners e familia magi to komawi marach gine mane giwito ngimagi e kinde ng'anyo nitiere moko mag ne gin bride winners ani gidong kod hinyruok moko kuomgi ok nyal kata wuotho moko kuomgi ok nyal timo tije mopogore kopogore kod financial loss makoro serikal osebedo kowacho ni familia ni koro ok nyal jikimu yo mane mowinjo be nitiyo godo kendo. Joyce mokwongo sirkal en gima waluongo nu gidhongere ni primary duty bearer. Primary duty bearer chalo wondala. Tij wondala en rango nu jomani dalo chiemo, jomani dalo nindo maber, jomani dalo ngi lewni marwako, jomani dala otimo gik moko duto monego bed ni gitimo. Mane momiyo waluongo sirkal nu primary duty bearer kod dongere. So tij sirkal en rango ni joge orito nadi. Nyithindo dhi school, omiji security, jin kod ngima maber kod gik moko ailago. Aparo nu shida ma wasebedo kodo enu serikali otamre tiyo tije kaka primary duty bearer. Ma primary duty bearer en nyako rang ni jo Kenya odak nadi maber. Nikech wang'eyo ni joma ne nowito ngimagi and apani gima rach mogik kodu jimosebedo ka wito ngimagi over the period en yudo ni ng'enygi gin jok ma yudo ng'enygi ok ne gin joma ni maandamano. Ng'ato ne nowuok tich eni bus station bunde ogoye. Ng'ato nene ni ode oneno TV bunde ogoye. Ng'ato nene timang'o bunde ogoye. So iyudo ni ng'enygi gin joma they were not direct demonstrations. So sama sirkal timo compensation mano is one step. But one called steps moko. Mokwongo nitie gima iluongo ni acknowledgement. Sirkal onego bed acknowledge na gima kama nende otimre. To aparo ni rais poko acknowledge ga nu police kata state ni nobedo involve gik maneno timre. So the first step en wadwaro gima iluongo nang'o acknowledgement. Orinjo be nigi acknowledge yo machalo nade. Sani kono magisewacho ni gichudo mano ken acknowledgement moromo. En acknowledgement ma itimo ka idok chien. En acknowledgement itimo behind the curtains. Okay, en acknowledgement ma ng'ato wuok to wacho ni mama kosa maneno timre. Mama Kennedy wacho ni rais ne nogocho ne. Rais osegocho nu over 200 victims manene jonyuolgi manene jogi owito jogi. Wadwaro a public acknowledgement ma rais wuok to wacho ni I take responsibility as the head of state na gima kama neno timre under my watch, under my responsibility. Mane acknowledgement mokwongo ma jo Kenya bro dwaro. So kisetimo acknowledgement as the first step, then the second step any keto process. So this first process and process ma seeking accountability. Accountability enu min Kennedy wacho no ntie ng'ama ne nowuok kadhi chieng' no controlling crowd
ng'ano ni noting'o bunde, ng'ano ni noting'o tear gas, ng'ano ni norwako uniform mar police, ng'ano ne kod tag machik dwaro. So ng'ano ong'en ng'ama ne noywayo bunde mane nonego wuoda kata mane nonego nyathina en ng'ane. Wadwa neno ni ng'ano mak. Number dek, wadwa neno ni institutions makatibo miwa, wan gi National Police Service, wan gi Directorate of Public Prosecutions, wan gi Independent Policing Oversight Authority. Institutions giduto, wan gi judiciary. Wadwa neno ni institutions giduto ni luwo wachni. Then mara dek kama osetimre to koro yako wabiro to wacho okay, koro wanyalo golo gima yweyo pi wang'. But ok wanyal chako kod yweyo pi wang'. Nikech kwa chako kod yweyo pi wang', bo nyiso ni waboga nego ji to waywe pi wang' gi. Wanego ji to waywe pi wang' gi. Wanego ji to waywe pi wang'. That's what I mean. Waywe pi wang' gi pesa. Wanego ji to waywe pi wang' gi pesa. To serikal kaka primary duty bearer tije ok en tij nego ji. Serikali kaka primary duty bearer tije en tij rito ratiro mar ngima dhano. To mano e gima wadwaro ni serikali otim. Ok yweyo pi wang'. Pi wang' is just an aspect, to kendo en aspect matin kabisa. Nikech kiyweyo pi wang' Mama Kennedy, iyweyo pi Olang, iyweyo pi Omondi, iyweyo pi Joyce. Wan ji adi Kenya ka? We are over 50 million people. Ibo yweyo pi wang' ji duto. Gima wadwaro en iketo systems matiyo. To systems gi iketo kod institutions mag government. Systems gi iketo kod gik monego bed ni timre. Not sporadic, ok gik ma sporadic, mitimo ka tiweyo, itimo ka tiweyo. Nitie gimida medo Brian. Ada medo gimoro matin. Nitie gimiluongo ni command responsibility. Sani ka polisi wuok kae, ka nitie ng'anyo, to polisi wuok ne dhi rito kata rito ji mang'anyo kata dhi ginene. Probably dhi ginene, dhi ketho ng'anyono. Donge nitie ng'ama golo orders ni Olang en polisi maya Kileleshwa police station or Dennis Street Road. Donge koro ng'ama golo orders ni ka Olang no ya Kileleshwa police station or Dennis Street. Donge no miye orders no dhi onegi. Ng'ama no golo order ni jogi bose maki. Magi no gimoro notimre mondo jo yud ratiro. Nikech ok nyalo bedo ni 2007 same thing ma wacho 2008 2017 2023 higa mokalo nyaka higa ni to onge ng'ama oter kata doho. Police commissioner ni kanye, commissioners gi. Koro ka command responsibility nitie ma police commissioner ong'eyo ni ka golo orders mar shoot to kill to ng'ato dhi onegi, ng'ato dhi owito ngimane, odhi kawo sole responsibility ka commissioner mar police kuom golo orders ma illegal. Mano ma gima wadwaro. Nikech ok nyalo bedo ni higa ka higa ji wito ngimagi to wawuoyo about wach compensation, wawuoyo the same thing every single day. Next thing winjo ni commission of inquiry, gigi wasewinjo mang'eny, ok wadwa gigi kendo. Koro somebody must take responsibility. To bende mano nyalo miyo obila bende koro medo tiyo kod teko mathoth e kinde ma gidhi e ng'anyo kapod antiere kuomi Brian. Kalure ni ka gidhi e ng'anyo ka ging'eyo ni ka gihinyo ng'ato ka gichielo ng'ato gi magira ba ng'ato wito ngimane, to ging'eyo ni dong sirikal nitiere kod chenro mar chudo we koro watima gini. To wan bende onge gimibo kawno nikech adire nyaka sani pok waneno kata obila ma osemaki botwe kata kuom ranyisi min Kennedy mosebedo ka wacho ni pok aneno obila no komaki. Matinde ni entiere atia lakini koro chiko umi. Ineno ka onge action mokaw gi police ne polisi manego jige. Mano wacho ni higa ka higa gibedo gi higo moro ni koro ginya nego ng'ato to onge kumitero gie. Lakini the moment kikawo ng'ato ko nego ng'ato to maki otere doho, timbe gigi borumo. Lakini kok watimo wachno wabo bedo ka wuoyo ka pile. Kata dwe mabiro boluonga ka wawuoyo about the same thing. To mane gimo winjo bed ni kumo e ong'ala ikuma ahinya kalure intie gimidwa medo kapo nitie gima dho ngere kendo luongo non-repetition. To aparo ni shida maduong' mwasebet go en nitie culture mwasebedo kwa olo no pi. Nene wapidhe so wasebedo kwa olo ne pi. Waolo ne pi. Culture miluongo ni impunity.
to en culture ma osedongo ma kaka waprune onge. To culture ni wakete nikech gimotimre to onge gimatimre ni jowadu. Uok udhi operation, jo uoneko, police manende ungo nego ng'ato, police manende ungo nego ng'ato, kiny kendo udhi kode. Inang mabutami timo kamano. Koro culture mana reputation ni en gima wasebedo ka wamedo nepi to wachopo kuma koro obo hinyowa. To aparo no obo hinyowa not just on the police but obo hinyowa on all aspects of our life. So obo hinyowa police, obo hinyowa judiciary, obo hinyowa independent policing oversight authority, obo hinyowa all institutions. Nikech ginma onego bed ni timo nikech police kagiwok kaneno kanya wadi yoneko ba omake botweye kiny kowuok obende kodhi e tich to bwacho no nyaka rang maber nikech kapo na timo gimok dwarore to chik bodhi koda but process moment state ma wantie as a country enu itimo to gimatimre ni onge itimo to gimatimre ni onge so obedo a way of life. Taparan tap maduong wasebet go particularly on police enu kanene wachako Mbaka mar local police Elfarioga Birio after post-election violence Elfarioga Boro Rais the then president Mwai Kibaki together kagin kod Raila Amolo Odinga nene giketo task force matijene en rango kaka police nyalo lokore. Task force ni notiyo tich maber ndi bua kelo chike wakelo migape mopogre wawacho nwa nyiew ni police uniform wamigi mtokni watimango lakini gigi duto osetimre lakini gima otamre lokre en chikgi mar nek chikgi mar hinyo ji chikgi maru bedo nok gikonji kaka dware mano otamre chik no tamre nwach okwadwa wach mar accountability. Police inosiepgi sami wacho ni gin wadwa nyiew nu mtokni unosiep wadwa gero nu police station unosiep wadwa keto nu CCTV unosiep wadwa medo wosara unosiep kitiyo ko twacha ni bas kwa setimo giki duto to wadwa nu kumako ng'ato to utrite maber wadwa ni ng'ato kodonji police cell to ng'ano rit maber wadwa ni kudhi timo investigation mag motimre wadwa ni kachiel kuom motimo gimarach ng'ano twe mano koro siepu kod jorumo. So there's too much that is that they want from others but from them they expect matin kabisa and matin kabisa conversation makgidwa mogik en conversation mar accountability conversation mar rango kaka utiyo mar goyo gimwaluongo ni peksen composition mar conversation Mbaka mar goyo peksen en Mbaka ma police okdwa gidwaro ni Mbaka moko duto wanyalo goyo miwauro sara maber miwauro mtokni miwango lakini kaka watiyo amano to kikudonjie to kanye matab maduong ma watamre wokie nitiere min kene nitie gimedwa medo Madwa mana medo matin ni wachalo kaka ka in wuoro mar nyithindo gi nyithindo mang'eny to in gi pesa kendo in jamoko nyathini kata odhi e skul en kotimo makosa en idhi ing'ie one nyaka somo en kotimo makosa idhi diko mana jopuonj waneno gi mang'eny idhi diko mana jopuonj miyo gimoro matin nyathine ni weya en kotugo kanyo kogo nyithind ji en ok miye punishment en okia ni oningo be ni chwado ji nyathino dongo ga nang'o en oendelea dongo kong'e ni baba biro chulo kata ka go idonge ka go yuchwere motu dhi donjo no to baba chulo tigo lajel koro polise gi ok oningo dongo oningo bed kamano oningo gibed gi luor magi gin chalo nyithindgi to magi chalo wetegi ing'eni wan kaka an janyuol pesa mar rais dwa miya no ok dhi konya kata matin mana kaka medo wacho ni an oda Kennedy mane strong adongi nyithindo ariyo man gi sickle cell anemia awacho pile koro pesa ni chal modhi mane e thiedho nyithindo ka ting'eni chon kata ka nyathagra ka thiedho to nyan gi moro ma steady masomo mang'eyo ni ma to dhi sikul to biro konya to sani ing'eni kata omiya pesa to chal ng'ama timo nono an gima duong' e ngima na ni police cha mondo ong'e ni gima notimo na nohinya e oda
Atunyaka sani bende ne uchwalo ngur maru nyaka kadul manono tijo bila aipoa to chenro chopo kanyi nikech aipoa bende ma kinde mathoth gi jabedo ngala manyime mar neno ne gin luwo ndach kako bila ne tiyo. Kendo jo aipoa go bedo ga nyaka sami timo postmortem. Kanu wadhi kendo gin mane giluongo jonyuol. Kanu wadhi ne gikono ni dwaro evidence. Mano ana wuon gima na winjo kane giwacho ni gidwaro evidence. Evidence mana nyalo miyo gionge kopogore gi postmortem mane an godo report. Mabende ne gintie sama ne timo. Mabende gikwero wanyaka ni an kani timo ne ken postmortem noko konwa ni wamanyi family member moro manyalo dhi chung kacha. Giluongo daka mogi kaka wuon nyathi nyadhi chung kiyango nyathine. No tame. Koro ka gikoni kare gol mondo kel ngato. Kikelo ngama chielo already gisengado kuma no oyuyore mana ogo risasi. Koro kar gitieko to giwacho nok giyudo risasi. Matieni wan ne gitiyo kodwa gi nitiere gimoro mane giumo. To ne ok watamore an gima na ayie ma pod anuoyo ni nyathina ne dono negi e bunde kendo negi risasi. Mane gima na adwa ng'eyo. Koro postmortem ne gikwaro mondo wakel evidence. Evidence na onge go wakati no nikech evidence ne nyathina maseiko cha. Evidence ne postmortem report mane golo no nege gi bunde. Koro no kang'ik mana nyalo. To postmortem report koro no golo nango. No nege gi risasi. To risasi no koyudi. Ni wacho nok giyudo. Makosa mane gitimo bende ne nitie ni nok giketo family member moro achiel machung' neno ka gitimo giyengo. Ne giwacho ni risasi ok giyudo. Pod intiere kod geno ni boyudo ratiro kopogore kod pesa. An kata pesa na onge go gigeno nikech ka koro goche mano gochna ni biro luonga ka nyathi e koso poka iko to nyaka kawuono wania. Pod geno nyaka mar piyo piwang no dibedie. Onge geno mora ma an godo. Pod ayuaka nikech min nyathi to biro yuak nyaka chieng' atho. Kaluwore gi lit ma an go. E yuak man pod atim. Ayuaka Nyasaye. An kora yuak ne Nyasaye nikech ka baba wuok winji yuak ne nga dong Nyasaye. An ayuak ne Nyasaye. Adwa ni wakao yoyo moro madundo nyakwara mugia jwang wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak marwa pachi benabo bedo ko akao kokaliro waduto te mag tudruok mano moriwo namba mar 3 auchiel nono Facebook achiel kod YouTube kama wantiere achiel kachiel pach jopiny bedo kwa kao banga yueyo mwakao gisani kikidhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kara in kanye? Okaneni kumora mora? Ageno ni paro, ni onego wanyiew tigo kawuono. Inise chopo. En ang'o ma itemo wacho? Nang'o nego warom ka sadi? To sani sabicho oseromo. Atiwa mos ahinya. Kore kawuok e ot sani an abiro. Nitie wach moro amora mar hera madhi nyime kindi gi niti. To kata kamano an karangi maber. Ok apar ka nitie nyako manyalo heri. Nitie ngero moro mawachoga ni jomofuwo wuoyoga mang'eny ka giparo ni gin gi riek. Niti na en osiepna. Chai ni mit ahinya. Atemo wacho, ok amadhoga machal kama. In jatedo maber. Thank you.
Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni yawa. Machiegni kendo nyakwara Mugia Juang kendo kama na inya kuom medo kete Ramogi TV kama dhi mbele kod twak marwa kotudore kod chudo ne midhiero mag ng'anyo. Kata kamano kapok wa dhi mbele kod twak marwa kinyi makawuono yana mar mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay kama ng'eyo ne odiochieng' makawuono tarik 12 romo makelo kanyakla sirikanda kor gwenge duto mapacho kae ochakore ayanga e kaunti ma Homa Bay. Romo makamano chakore odiochieng' makawuono kendo biro bedo ka dhi mbele nyaka chieng' tarik 10 mano mar dweni kama koro governors mawuok e counties mopogore opogore koro oromo kanyo mar mondo mi giporane wach mar neno kaka counties magwa nyalo dhi mbele e yo makare. Geno ni odiochieng' makawuono jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka yawo romo makamano ayanga. We wawinjane gigo madhi mbele e kinde romo mano mar Devolution conference madhi mbele kata mochakore ayanga odiochieng' makawuono e county ma Homa Bay. Mano an gi nyinga iluonga ni Joyce Nyawade. An gima apako maduong' ahinya e ohala ni gini okelonwa yuto maber ahinya. Kendo e Homa Bay ka waneno ka wan gi yuto maber ahinya. Otendi opong' kendo jowuoth bende ng'eny. Gimoro amora timore maber. Gima dakwa gavana marwa Odiso Nyawang'aya. Nyako no tiyo ok en dhaka. Nyako no tiyo olosonwa town maber ma town wani ang'eni 2027 odhi bedo city. Mane gima akwayo. Gi ote man go ne johala. Ohala neno kaber. Kaka wan waloko an rech tin. Wakwayo ni joma nigi gauge okelnwa rech e Homa Bay ka mondo johala yud kaka loko, mine oyud kaka lokore. Ero kamano. An iluonga ni Ulda Tieno Ochieng'. An ja ohala mar chiro miluongo ni Shakaola Bath to Aristotle. Ana atwengo to soda bende auso. Ne riwruok mar Devolution mobiro ni okelonwa ber kaka wan jo ohala e town kaeri. Kendo kaneno seche makamagi welo sedonjo e town kama ng'eny. Kendo kaka an ja ohala kanyo auso soda ma an godo oserumo kendo an e dho ndara ka ne rito soda mondo akaw gi mtoka makelo soda ni eri. To chunya mor gi gima Nyasaye okelonwa e town kaeri. Mane madawachi. Nyinga iluongo ni Mr. Geoffrey Okoth Festus, mong'ere gi iluongo ni Mr. Nduso. Mokwongo
wagone county government erokamano kaachiel gi national government erokamano kaluwore gi Devolution conference mantiere Homa Bay, dala mar Homa Bay. Wan kaka the business community kata kaka johala waneno pogruok mang'eny kabisa, kendo waneno welo koa kila county ka county kodonjo dala mar Homa Bay. Otende wa duto te obedo booked, otende opong', kuonde mag tongona opong' te, weche mag jo pikipiki, weche mag jo taxi, tich waneno ka tich okrach, tich nitiere dala mar Homa Bay. Omiyo ka gini nyalo dhi adhiya kama endi, nyalo dhi adhiya kama nyaka 2027, to Homa Bay biro bedo a city, kendo already osebedo city. Omiyo wakwayo governor marwa, tich mosetiyo matek, tich ma governor osetiyo tich matek molo kuonde mang'eny. Omiyo wakwayo jo siasa kata jo ohala kaachiel gi jok mabende opogore. Wariuru governor wa lwedo mondo mi gik matimoregi otimrenwa, mondo mi town wall obed gi lokruok maduong' kabisa. Gima duong' mane waneno kata waneno chien kucho e weche mag rech, johala mag rech ywak kaluwore gi ng'ikni mok ni kare, nikech wayudo ka rech ogole company miluongo ne factory ne ok omiye johandwa makagi ma local gi mondo mi okaw rech oter malo ka mondo johandwa ous rech. Wakwayo kendo ni kaluwore gi weche matindo tindo maluwore kata kaka chal mar ginene, chal mar weche mag chiemo, weche mopogore matindo tindo kaka ring'o, gik mopogore ne wakwayo jowa mantiere kage ni mae sama koro nego giger johala ma Homa Bay mondo Homa Bay bendo yude konyruok kaka nyalo konyore. Kendo akwayo county government kaluwore gi sani onego bed wating' nying governor mamalo kabisa. Chiro maduong' ma wantiere maduong' mar modern market maduong' opposite Civiling ne jogo power nyocho ng'ado stima. Wakwayo ni mondo giwuo gi jo power oduoknwa stima bang'e gik mang'eny ka welo osedoko obiro wach bang'e to stima oduognwa mondo mi stima obed karwa mondo waginye. Ne johala ma bende dhi tiyo malo manyo okaw nyingegi madhi tiyo malo kata madhi uso Homa Bay High kaachiel gi stadium, wakwayo ni ubed gi ikruok makare, nikech nyingu wasegolo johandwa duto te manyo waseti represent nyingegi kuonde ka gitim gik moko makare ma welo obed kodgi, kendo welo yiene ma Homa Bay kendo investors obi mondo ger Homa Bay mondo Homa Bay obed makare. Akajawo gi nyinge luongo ni Calvin Onyango Molo, ja bodaboda ma Homa Bay ka adwa ni mondo awach gima dhi mbele gi Devolution madhi mbele sani en ni wan ka jo bodaboda wamor gi gima timore. Iyudo ni sama ne welo chako biro, wan ka jo bodaboda wendo ko biro wachiwo direction maber, wating'o gi gimiyowa pesa maber, an wayudo ka wadok e ot gimoro. Ayo omedo kwayo governor ni tich motimo en gima ber, omed mana kelo welo kaka okelo gini mondo Homa Bay chwaka obed gi nying maber. Gima kaka gini dhimiyo wayuto en ni sama welo biro to wating'o welo, sama wating'o welo chulowa, wayudo gimoro wadok godo e ot. Kopogore gi mano, wan bende nitie jowa moko mochungo doka made bende noyudo tich kuonde achiel ariyo adek ei gik matimore ni conference matimore ni, en ni mondo wayud gimoro wadog e ot at least, kik wadong' nono. En ni gima gini konyogo ok ochuno ni ka wendo biro to kawo gimoro miyi, en ni sama wating'o gi wayudo gimoro. Sama jo ohandwa gi uso rech, uso machalo kaka pi, soda gi ging'iewo gi kendo wadongore maber. Mago pacha jopiny e kaunti ma Homa Bay kotudore kod romo mano mar sirkand loch gwenge ma ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay. Romo ma kamano chakore kawuono tarik 12 kendo biro bedo kadhi mbele nyaka chieng' tarik 15 e kaunti no ma Homa Bay. Jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro bedo ka yawo ayanga romo ma kamano. Winjo kanyo jopiny e kaunti ma Homa Bay gintiere kod geno mopogore kotudore kod romo ma kamano mosechakore ayanga e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano kapok wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono, ang'isi ni bende wabobedo kwa kawo pach jopiny kotudore kod thuon wach mwatwaki okinyi makawuono ma en chudo ne midhiero mag ng'anyo. Adwa wadhi ane wawinjane kaka josiaya kata jopiny e kaunti ma Siaya noloso kotudore kod chudo makamano ma jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni bobed ka ichulo jogo mane nyithindgi otho kata nodong' kod hinyruok makoni kod kocha e kinde ng'anyo kochakore higa mar 2017 nyaka sani. Wawinjane monde. Ningependa kusema hivi, kwa waliopoteza maisha yao, serikali ingeweza kutembelea familia zao, at least iwajulie hali, hata kama ni kuwapea motisha, kuwafungulia biashara wale ambao wenye
maybe zao zilifungwa ama zilichomwa, zilifanyiwa hiyo uhalifu, na waliopoteza maisha serikali jaribu kuinua waliobaki. Mimi naunga mkono, kwa maana labda hao wenye walipoteza maisha yao ndio wenye walikuwa na support, wanapea nguvu hiyo familia zao. Paro ma sirkal ogolo mar konyo kata chulo joma ne obedi mandamano en paro maber. Mano paro maber mokwongo. Wagon sirkal erokamano, lakini akwayo ka sirkal nyalo tiyo kata gi jo human rights mondo kila familia kata kila kijana mano oshiriki mandamano nyalo yudo kony. Nitie kata joma nohinyre moteri osuptal mapod kata bills mag osuptal pod ka gichulo. To nonro nyaka tim ma kila ng'ato oyud haki mare. Aya mago pat jopiny e kaunti ma Siaya kotudore kod chudo ne midhiero mag ng'anyo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani nyakwar Mugejwang, antiere kae kod welo adek, antiere kod Brian Olang, ma en jasum rieko e weche chike, Vocal Africa, Jacinta Anyango, min Kennedy Onyango Rawera, ma hike ni piny manowito ngimane e kinde ng'anyo, kachiel kod Samson Omondi, jalup director mano mar Kenya National Commission on Human Rights. Watwa kotudore kod chenro ma jatend piny Kenya William Ruto yando wacho ni dwa chakore kuom thuolo mar ndalo 120 mabiro maneno ni jogo mane nyithindgi otho kata oyudo hinyruok e kinde ng'anyo chula. Brian, kad achako kodi kinde makoro waduogo e twak okinyi makawuono, iwacho kanyo ni chenro makama jatend piny Kenya William Ruto seche moko chako kalure ni en koro ogeto higa mar 2027, matiende ni otemo mar mondo mi akena wach ni umo wang' jopiny. Kata kamano be nitiere yo moro maler minyalo tim godo gini ma ok okete weche mag siasa iye, kachiel kod akweda moro amora manyalo bed. Yo maler ma rais nyalo mokwongo ni beli announce ni en gi intention mar compensate victims kata bono victims with reparations. Kosetimo kamano, then all involve all stakeholders. Ko stakeholders also donjo, wach ni jonyuol manowito nyithindo, civil society donjo kanyo, ginene different stakeholders kosebedo piny eko bedo gi formula kata categorization mokwongo mar victims kata formula kaka idhi chul victims gi. Kaka mama Kennedy nowacho, nyathine Kennedy ne nyathi matin, en nyathi mane ogeno mane nigi future ne donge. Koro kaka Kennedy, nyathi machalo kaka Kennedy ichulo nade? How do you compensate? En nyathi matin mane nigi future, mamin gi ne nigi geno kuome. Koro formula mane modi chulo godo ng'ama chalo gi min Kennedy kamae, ng'ama no inji chulo nade? Koro gigi te onego bed ni wabedo piny kanyakla to wa decide ni koro ka min Kennedy kamae ichulo ka pesa machalo kama. Police mano nego Kennedy onego bed ni mako itere doho. Mane makoro process mane onego bed ni rais kawo, ok formula motiyo godo sani. Samson, iwinjo kanyo ka janeno moro e kaunti ma Siaya koro wacho ni jogo ma kedo ne ratiro mag oganda kaka duol kama itiye Kenya National Commission on Human Rights winjo be ni bede ong'ala manyime maneno ni compensation otime yo makare. Un kaka jogo manitiere ka KNCHR, ting mane ma untiere godo kata nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto landa yanga ni bobed ka ichulo ji. Ang'o musechako keto piny maneno ni compensation no otim e yo makare, to bende kwang'eyo ibo bed kitime yo machalo nade? Quantifying it obo bede yo machalo nade? Ati kod ranyisi min Kennedy nyathine manowito ngimane ibo bed ka imiye pesadi? Nitiere ng'ama chielo masche moko familia moro mane olalo wuongi kata wuongi manonegi e kinde ng'anyo makamano, wuongi no ema ne en bride winner, ibo bed kimiye pesadi? Joyce, quantifying ngima en tich matek. Nikech quantifying ngima tek nwach mokwongo joma ne notho kata joma ne nohinyre gin joma mokwongo nitie joma ne gin sole breadwinners, ma families gi gine mane rango gi. Nitie joma ne gin nyithindo ma gin kod future maduong' mbele gi kaka Kennedy. Nitie joma ne nohinyore ma obedo kod lifelong ibobet say ka in wheelchair for the rest of your life. Nitie joma ohandgi nene okethore. So iyudo ka quantifying ngima ma dhano
en gima tek kendo quantifying joma nene nyalo bedo ni gigi neno donjo kuomgi en gima tek. One commission kaka waparo en mokwongo en migawo ma rais oketo ni boro rwako jomoko kuomgi mondo orang kaka ginyalo tiyo kodgi mondo konygi wach quantification no. Waparo ni migawo no bro involve human rights organizations mag sirkal kaka Kenya National Commission on Human Rights, Independent Policing Oversight Authority kod mamoko go. Waparo ni civil society organizations migawo ni bro luongo kaka Kenya Human Rights Commission, kituo cha sheria kod moko go. Waparo ni migawo ni bro luongo experts. Ntie experts matijigi en timo quantification. Okay? So onyalo bedo experts mag actuaries, experts mag ango wageno ni jogi bo luong. Waparo ni experts kaka psychologists nikech achiel kuom magi ni bo timo enu obro elo wounds nikech ageno ni ka gidwa timo tijigi maber to gibo kendo chako duogo mondo gigo mbaka kod joma neno yudo masira gi. Tingen sasa ya migomba I'm sure min Kennedy sasa ya mangato go kode mbaka ni tuchunye bedo malit. Oparo. So wageno ni psychologist bo bet kani go mabende bro konyogi. So gigi kose tim duto to jogi bo go mbaka to wacho ma oromo oromo kama. To wan kaka Kenya National Commission on Human Rights chunywa gombo nuwa bed part and parcel of this process. Gimomiyo chunywa gombo nuwa bed part and parcel of this process en wach wasebedo kawa timo documentation for a long time. To kirango kata Truth, Justice and Reconciliation Commission in part of it. We hosted the secretariat manene otimo interviews and all that. Nene wakonyo TJRC idhio around the country kagi collect views wakonyo gindi ko report. So chunywaga ombon kaka migawo mar sirkal mani katiba mosebedo katiyo tijni chunywaga omboni mondo task force nika ochako tijgi to mondo wabed part and parcel of it. Wabro migi documentation mawan kodo, wabro konyo gi kod rieko, wabro konyo gi kod paro, wabro konyo gi advice, wabro konyo gi kod victims mawan kodi database wa. Then position ma Kenya National Commission on Human Rights occupy and position ma unique nkech watiyo kod both government kod non-state actors. So wabro konyo gi mondo wa connect gi kod victims kod non-state organizations, especially mani grassroots level. Nikech Joyce gimanyaka wange en jomane no hire during this period ntie moko kuom gi mar extremely poor. Gin joma odhier mido ka familia no ongo kutanga modhi school. Familia no ongo kata sani sama jigomba kama compensation ni gin gikia. Ginene gi ko ngatgi gitieko. So jia ilago mago will be forgotten in the process. So wan gi mwachunywa gombo en kamane go timre to wabed at the center of it. Mondo wakony task force ni mondo reach out. But samawadi kurono, one of the things mawadu atemo mondo wa make sure en conversation ni must go nyaka odhi beyond compensation. Nyaka odhi beyond UAP wang. Nyaka wa chak goyo mbaka nito kawa se chudogi kata kapok wa se chudogi. Ngamani notimo gini ngani nekanye. But I think gima bende nyaka mbaka mabende ichunywa gombo ni samwado ni task force no bende wabro goyo enu bende wanyalo yawo list ni. Bende wanyalo yawo mopogre raiso wacho nen odwa mnarango jomanene poliso timanade jomanene poliso hinya jomanene poliso nego. But wan jomanene poliso nego wan jomanene poliso goyo to kotimbre nade okotho. Wan kod joma ohande gine notimbre nade no kethore moko no wang. Wan kod joma ohande gine no wang. Wan kod joma notimbre nade. So in the context of inclusivity chunywa gombo ni jogi duto mondo ket list ni. Now the other thing in conversation about public participation. Nisama migawo ni buro tiyo tije extent manuma public bo participate. Kech waparo chunywa gombo nisama task force ni tiyo to gibro loso their own rules and regulations. So waparo nsechego public onego beni participate ni rules and regulations gi obo mako ngawa angomo bo timo angomo bo kubitimbre. So one kaka
migao ma sirkal wan ready mondo wakony gi kod information ma wan kodo, wan ready mondo wakony gi kod rieko, wan ready mondo wakony gi kod yayora magidwa nikech wan gombo wa en ganu promotion and protection of human rights. Ratiro mar dhano en ratiro monego bed ni ting'o malo seche duto. Min Kennedy karwaki e twaka kata obedo ni sewacho ni pesa makamano kata ka umi niselalo nyathini manigeno ning'eyo ni entiere kod ngima makare kendo kata ngimane mambele kata future mare nisebedo kineno ni obo bedo future maber kata bright future kata kamano in korka kori kinde ma ichwalo pesa giparo ni winjo be ni kila ng'ato ka ng'ato imiyo pesa maromre koso winjo be ni time yo machalo nade kaito be ni paro ni kabe nikech wang'eyo ni chieng' tarik 25 dwe mar auchiel higani emano wanyalo wacho ni nen rapar ne jogo manowito ngimagi kata kamano weche ok nodhi e yo makare iparo ni ka sirikal owuok oko okwayo victims duto ng'uono e yor bolruok kaachiel kod bago odiochieng' manyalo bedo memorial ne victims nyalo miyo victims manodong'a chunygi at least bedo mabet ogonyore kata obedo ni pod gikale lit kose. Aparo ni mokwongo penjo no kaber to an gi chunya taparo ni ng'ong engagement sama imiyo jonyuol nyathino norom nade ng'ato pok oweyo ok owe kata familia ne yani like no we mana jonyuol ne wuoda pod ne thith pok onyombo onge gimoro amora man neno kuome kata achiel kata nyako mano miyo ich madang ng'at gi nyathi moro biro neno onge mano age then gino kitime anano ni otime public kik bed ni koro wach ni ma josiasa moko dayude credit yani pesa wuok dhi kuom jasiasa ma olor kama nyaka chiemo gik irwa ido ka ne en 100 to gik kuomi ka en 30 koro ananeno ni kitime process maber en joka human right jogi nigi ler mathoth kuom ng'ato ka ng'ato neno pok aromo gi jatelo ni bat ong'eya kendo ong'e maber nyathina no to en gi ler no iwinjo koro jogi aparo ni gine maka gini olwar kuomgi to jogi nyalo konyo sirikal e yor ni maler nikech ging'eyo joma riambo gi joma wacho adieri ging'eyo gimoro amora kaka nobet kako timore koro anaparo ni kaka nya neno ka sirikal oluongo ji State House agency momiyo gik mag ohala ng'ang'o pod onyalo wuok oko to pod nyako tude gi jokedne ratiro mar oganda gi aparo ni jogi nigi ler onyalo tudore kodgi to pod onyalo wuok oko bende pod onyalo timo gino oningo tim public oningo tim e yo maler maonge ja sirikal moro amora moyudo credit yani like en bende koro kanye modwa oyudie kaka en bende oyudie gimoro otime yo maler kotudde gi joka human right to luongi ji nyaneno ka State House kare duong' akiaga nyo luongo dhano komiyo ji gigo akiaga no rom kama nyendo ka dhano opong' mapenjora ni mato uwanja mane kore kinyisan mano State House kare kacha onyalo luongo jonyuol ma bende warom te ma en kata gima kotime to kare onyatime public ma ng'ato ka ng'ato ridhi ka ni adier ng'ani kare ne chunyi olok ng'ani kare ne dwa kwa ng'uono kare ng'ani gini ne rachne iwinjo mano anaparo ni yo maler kaka an miyo taparo ni en yo maler mowuok goda yanga moko luwore ka sirikal kamano nyaka chingo gik piny mano pacha Brian ingenu gima min Kennedy wacho is very important and apa ageno ni joma advice rais botimo kamano nikech history as a country en sama gin mora ilani otimore ma ichiwo compensation en the real victims ok yud ga gini ok chop negi and adwa mi example kanene wachulo IDPs after 2008 post election violence manechulo internally displaced persons unene wan list chiegni 10 tiyudo kuom genuine IDPs ok neno yudo gino so wageno kendo chunywa kwayo na joma advice rais kata joma bo mako wigini di make sure ni joma genuine joma nene ohinyore joma nene lose jogi joma nene to ema oyudo gini otherwise obo bedo just another scheme to majiboro kawo to rumo kamano to jomone go benyudo gini ok bi yudo Brian in korka kori wechego mag seche moko yudo avenue mamoko kaka mago mag seche moko kata public apology kachiela kod neno ni ng'ato ka ng'ato omi pesa di kaluwore kod pek mokale kopogore kod jogo manodong' kod hinyruok gi jogo mane jogegi otho e kinde ng'anyo.
Weche mag seche moko public apology mar sirikal wuok oko to yango ni yes gini notimore wakwayo ji duto ng'uono. Be iparo ni en avenue moro makare kata chenro moro makare ma bende nyalo konyo e kinde gima weche mag chudo wuok oko kaachiel kod kata weche mamoko mag neno ni ng'ato ka ng'ato mi pesadi. Bingeni avenue mokwongo mar acknowledgement ni gini notimore marach. Mano ema gima mokwongo ma rais onego bed ni timo. Lakini pok otimo mano nyaka sani. Nikech kineno gima otimo en mana political statements mogolo. Nikech acknowledgement mokwongo onego bed ni wacho ni ayie ni ji nolalo ngimagi. An ka rais akawo sole responsibility. Nikech duty of care ni en ema omiye ka rais. That is the first thing monego bed notimo. Wacho ni an ka rais ago mos kuom gima notimore. And based on this, I suggest ni watim compensation. Lakini mokwongo wawuo ka jo Kenya. Compensation idhi tim nade? How are we going to categorize this victim? Kanye monego bed ni wachako mokwongo. To mano pok otimore nyaka sani. Adwa nasoma ne moko kuom ote manyakwara Mugia Jwang chwalo no kinyi makawuono kokale yoro waduto te mag tudruok ote makamago wabedo ka wasomo gi achiel kachiel wawinja ne patch joneno mago. Wilfred Mbao wacho kanyo ni Joyce good morning mosna welo an Opiyo Mbao wuod Nyakach Kandari awinjo maber ahinya kan kochia Nyangweso. Odhi mbele ko wacho ne Nyangweso market an ka golo pacha to awacho niya en gima ber to be ibiro time e yo makare mano e wasiwasi mara ka ok kamano to an kod wetwa kero kamano enya Wilfred. Hilary bende wacho kanyo ni okapara ka an gi yie ni chudo no dhi chopona kaluore gi Kenya wa mibadhi ng'enye ni executives kende corrupt makia an be an victim from Migori Suna East Kwa Ward. Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho ka ni Joyce Oduoro chudo ni mondo duok e grassroots. Leaders from the grassroots ong'eyo joma ne obedo mostly affected. En mana ni grassroots ka oting'o local provincial administrators kod jodonga gweng'a moko ma selfish zaidi. Nitie moko ma gik moko te gineno mana ni odhie utegi. Odhi mbele kocho ni nyalo biro yudo ni administrator moro ndiko nyaka nyinga nyikwae mane pok onyuol ndalogo ni e genuine post-election victims. Odhi mbele tocho ni to giweyo ka jomane biashachegi otur mowito properties close to 200k. Mano Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Ote machielo Eriko Yugi wacho ni the panel of competitions is unconstitutional. The panel is supposed to incorporate the victims' representatives, human rights and denominations. As the director of Nyanza, Western Kenya Caucus of IDPs, we are not happy because our petition was tabled and passed in parliament. Odimbele ko wacho ni and now it's before the president waiting for competitions. But instead of including us, 2007-2008 victims, the government now are talking about 2017 to 2025. Remjus wuod Ayuego Luora bende wacho ni chudo to ber to mak mana ni pesa ok pim gi ngima. Kaduth Nyathi Ochieng bende wacho ka eno yawre Joyce chulo jong'anyo en paro makare kata kamano owinjo time e yor adiera ma onge ubaguzi. Nitiere jogo mane osechula nyaka jomane owito nyithindgi tok Kennedy gini to jomoko podi ma ekelo chuny lit ne jonyuol ma pok ochula. Mar ariyo owinjo sirikal punish obila mane oyud gi weche nek mondo obed puonje ne obila madongo mana kaka min Kennedy wache no. Ka mano ok otima to podi gibiro mana nego rowere to sirikal odhi mbele chulo. Mar adek owinjo sirikal many kaka tieko wach ng'anyo gi nek ni chuth. Prevention is better than cure. No amount of money can compensate lives. Odhi mbele gocho ni ngima ichiwo gi Nyasaye omiyo ena ema owinjo okawe e sechege owuona. Penjra ni pesa ma idwa compensate go jong'anyo go gin pes Ruto kose nikech ponono ni en usuru ma jopiny golo to kelo dok chien e dongruok. Dine okobila onego rowere go pesa dine okonyo e uchumi mar Kenya.
Omiyo nyaka jatend piny many permanent solution e weche neka ma oyuma binago. Mogik to gone min Kennedy mos mang'eny, Nyasaye ong'eyo kare. All shall be well. Aluo twak ka anu moja enako iroka mos kowuok kwa mos makende kowuok kwa Maruth nyathi Ochieng' manno kinyi makawuono. Nyakora muge jong waka oyoyo madundo ka waduogo moko kuom ote ma ichwalo kaachiel kod penjo welo mantiere godo bro bedo kadwoko kik idhi mabor. This week, save big on. New offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Unaweza kupata wimbo wangu wa Niwala Nono kama sikiza chini yako. All you need to do is to dial *811*343#. Asante. Kara in kanye, okaneni kumora mora. Ageno ni paro, ni onego wanyiew tigo kawuono. Inise chopo. En ang'o ma itemo wacho? Dong onego warom ka saa 5. To sani saa 5 oseromo. Atiyo mos ahinya. Kore kawuok e ot sani an abiro. Machiegni kendo nyakwara muge jwange tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo kinyi makawuono kama twak odore kod chudo ne midhiero mag ng'anyo mano to ka jatend piny Kenya William Ruto oyango ne mano jasum rieko mare Makao Mutua bro bedo ka tayo chenro mar neno ni jogo mane onega johera gi e kinde ng'anyo kaachiel kod jogo mano dong kod hinyruok mopogore opogore ochuli e thuolo mar ndalo 120 mabiro kaka yorno mar yweyo pi wang'i kalore kod leta mane gikale. Kwa dhi mbele kod twak marachako di Samson winjo kanyo moko kuom penjo mabende nyakwara muge jwango penjo okinyi makawuono ka Ruth nyathi Ochieng' bendo penjo kamano ni pesa makamago en pesa ibo bed ka ichulo matine ni en taxpayers money kose en pesa mawuok e ofuku
mar jatend piny? Definitely, and taxpayers' money. Emomiyo task force ma oketno ibiro ta kod jatelo mawuok e office mar rais ma en in charge of advice on constitutional matters. So en pesa mar taxpayers. But kirango messages mabiro enu common thread enu mokwongo nitie gik machando ji. Mokwongo en pesa ni bodhi ir joma really deserving. To gini chando ji because of our history. Nwach wasebedo joma gik mokaila ni ka otimore to the right people joma deserve okyude. So mani penjo maduong' mokwongo ma ji penjo. Penjo mar ariyo ma ji penjo ma task force no bende apan kochako tich to bod duoko enu engagement kod grassroots organizations. Migao matiyo at the local level. Ere kaka gibiro tudre kodgi mondo jomoko ng'eyo wachni, joma nene gini otimre ni, joma illiterate, joma odhier, joma otimre nadi, oyudo kaka bende giyudo kony ni. Apan penjo mar adek ma bende jopiny penjo en chiwo pesa to ber. Lakini chiwo pesa romo ngima. Apan mano bende penjo maduong' ma nyaka wapenji en pesa to wabiro chiwo. Lakini pesa bo kelo na nyathina, pesa bo kelo na chwora, pesa bo kelo na wuoda, pesa bo luoko halana. So penjo go gin penjo ma nyaka wapenjire to nyaka migao ni bende penjire. But penjo mar ang'wen ma bende ji penjo enu wabiro bedo kwachulo ji time and again nikech ng'anyo katiba oyienwa. To kendo wabiro ng'anyo kawuono, ji biro ng'anyo kiny, ji biro ng'anyo next year. Nwach Article 37 oyien ji mondo tim ang'ono, ji otim ng'anyo. So penjo maduong' ma nyaka wapenjire enu ere kaka wabo police ng'anyo ka wadhi mbele. Ere kaka wabo make sure ni police ka odhi rito ng'anyo, to police rito ng'anyo iyo maber, iyo mok kel tho, iyo mok kel hinyruok, iyo mok kel akwede. So ng'anyo to nyaka wadhi ng'anyo, jo Kenya pod bo dhi ng'anyo, lakini nyaka wapenjire ere kaka wadwa prepare police wa mondo sama ji odhi ng'anyo to police tijgi en tij rito joma ng'anyo, kendo en rango kaka ratiro ma joma ng'anyo orit maber maonge joma hinyre, jomotho kata jomotimre nadi. Min Kennedy pachiko tudore kod paro mopogore opogore kata ute mopogore opogore manya kwa Ramogi Ajong chwalo ahinya to mano motudore kod dok pinya gwenge magwa kata grassroots mar manyo jogo mane oyudo hinyruok kata mane obila onego. Beni pa ni mano bro miyo pesa chopo ne jo pinya kama kare ma oko kale lwet ji ma jomoko dong oko. Sorry. Yani mondo tiyo kod kata chief. Mar yango jogo mane seche moko oyudo hinyruok achiel kod jogo moko. Pod pacha opogore, tiyo kod chief pod ok dhi konyo. Ti kod joka human right. E seche mana wito nyathina mane kugo gik ne jo human right. Keno gik mo confirm ni mano Kennedy Onyango, mo confirm ni mano nyathina. Koro jogo aparo ni kata ka ok odhi kuom chief go, taparo ni mano nyalo bedo gima duong'. But pod ka chief nyalo konyo, to lakini jo human right kik wegi kando nikech gin ye jok mano kuongo gike kendo gin ga diri kendo gin kata ko penji gi nying ng'ato ka ng'ato ging'e kwan ma gigole ne kwan makamile nikech gin ging'eyo kata mohinyore ging'eyo kendo gin gi nying gi magi mora mora midwaro kipenjo gin ji adi kata chiwo ma ja human right to dhi nyisi ni jo Kenya mano nyore higa mokalo higa ni gin ji makama gidhi nyisi unless ng'ato nyobede tich higa ni. Atunya kasani bende Brian kaduke twak winjo kanyo ka janino moro wacho ni sani koro giwinjo mana ka jatend piny William Ruto wacho ni dwa chula jogo mane ohinyore chakre higa mar 2017 nyaka sani higa 2025 to moko bende koro sani ywaka ni jogo ma seche moko ne poka ne ohinyore ka higa mar 2017 poko chopo to jogo to ni seche moko ro podio we bende paro ni owinjo be ni odok nyaka higni mamoko go
kose higa 17 nyaka 25 emiwinjo bed ni ng'eyo kachiel kod advice minyalo miyo jogo maseche moko sani koro manyo compensation girita rita sirikal ochulgi kose ginyalo kata manyo ratiro podi e doho. Mokwongo ka en compensation mar rais datimo ka en genuine onego bed ochako kata from 27 nyaka sani nikech joma nowito ngimagi kata joma nohiny gi polis kata gi sirikal jogi to onego bed ni ichulo. Secondly, wach yudo ratiro. Ok ochuno ni nyaka girit William Ruto ochulgi. Nikech mokwongo en ema nohinyogi kata sirikande ema nohinyogi. Gin gi nafas ma gijadhi e doho. Giter sirikal e doho ma giyud compensation from sirikal. Nikech sirikal en giwacho ni gin duty bearers. King'iyo katiba. Koro gin gi option no. Ginyadhi e doho giyud ratiro koya kuom doho mondo sirikal ochulgi directly. Nikech mar Ruto ni giwacho ni stories ajaba. Nikech pok ogocho ne pok ochulo min kedi chakre higa mokalo. Kata pok ogocho ne kendo. Mano gima nyalo wacho. Ato nyaka sani Samson thuolo misebedo kitiyo ka Kenya National Commission on Human Rights. Bao ni eno hinga mane maseche moko usebedo kuromo godo nyato mar mako accountable kata keto mar mondo mi gibed accountable ne gigo magitimo nyato bed police kata jogo ma otudore kod sirikal nyako tudore kod thoe kachiel kod hinyruok mag jogo mosebedo ka hinyore e kinde ng'ano achid nade bedo ga mane ma omiyo yuda ng'ato ni koro mae ng'ama koro wamako ene accountable. Accountability e tich ma police dwaro gima dhongere luongo ni a lot of political goodwill. To shida ma wasebet go as a commission kata shida ma ang'eyo ni kata organizations moko matiyo mok gin mag sirkal and state actors osebedo go enu policing marwa otamre wuok executive. Policing ma Kenya en highly controlled by the executive. Kanene wagoyo mbaka mar loko police. Nene wacho nodwa create institutions mabo support tij police. Wadwa create National Police Service. To National Police Service ni wadwa mondo jatende obed Inspector General of Police. To Inspector General of Police ni en ng'ama kisungu miyo gimilongo no independent command and control. Tije eno onego ben orango kaka police tiyo maber ng'ata chiel ma ongo ng'ama control tongo ng'ama direct tongo ng'ama nyise no onego ben timo kama kata kama. To wa establish gima luongo bende National Police Service Commission. National Police Service Commission tije eno ondiko a police to orango kaka police bedo professionalized. So tij police obedo tij ma professional. Tij kaka japuonj is a professional. Daktari as a doctor and professional. Tij National Police Service Commission nene en Police Service Commission rango migao maginyalo keto mondo police obed a professional police service. To wa established bende gima waluongo ni Independent Policing Oversight Authority. Matije en rango no accountability ma police gik magitimo bet nadi. But rango yudo ni gigi duto police otamre wuok executive. Inspector General of Police ma katiba kod National Police Service Act omiyo independent command otamre bedo independent. So yudo ni gik matimore Inspector General Police ok nyal kawo action. Gima nyalo konyowa ka wanyalo divorce police from the executive. In practice, sama wantie ni police obedo divorce from the executive in paper, but not in terms of practice. Ka wanyalo divorce executive, wayud political goodwill to ageno nu haki biro yudre. Haki biro yudre jomo osebedo ka wito ngimagi, haki biro yudre jomo osebedo kohinyore, haki biro yudre jomo osebedo ka ng'ama otimre by the police. But coupled one in a case where the executive omako police kama to political goodwill okwabi yudo. Emomiyo gik moko joma police nego
joma police lalo mago po dhi mbele but chieng ma amua koro wadwa clean up to gima waketi paper National Police Service Commission, Independent Policing Oversight Authority, wawacho ni koro jogi wadwa mondo omak tich maber mane mabro konyowa. Bedo gimoro matin. Kineno mokwongo mono commissions go bed independent, constitutional commissions gi. Nyaka gibed gi budget gi ma independent. Nikech kiyudo sani serikal gima timo ka Kenya National ogolo kata report moro. Yudo ka budget gi kata maiga ni idwoko piny. Koro miyo kata tijgi bedo matek matin. Ata kata ipoa. Nyaka gibed gi budget ma independent mondo koro giti ma independently. Maonge kata ginene moro interference moro ma executive. Mana gima adawacho. Min Kennedy ka seche moko yudo thuolo sani kata thuolo moramora ma seche moko kinyalo yudo mar loso kendo kod jatend piny Kenya William Ruto kotudore kod chenro mano mar chudo masani obiro godo en ang'o minyalo nyisi? Namba mokwongo anyalo nyise ni koyie to okaw polis manonego Kennedy omi kumoromore kode mondo obed ranyisi ne polise ma pod nie tich kawuono mabiro nego nyikwawa kata nyithindwa makiny mondo kik gibed gi teko no gibed ka ging'e ni nitiere chik. Namba 2 anya nyise ni kata kochudo to ng'i mana kaka ni jatelo osewacho ni ong'i age to ng'i ni ng'ama onegi ni nonege kodhi kanyi Kennedy nokodhi e mandamano nodhi omo buk mondo endelea somo emomiyo nonege kodhi kuro koro banyiso ni noonge mandamano koro nitie ng'at mokiny gi ng'at minyawacho ni ng'ine jo mandamano moro giwacho ni ne gido ka wang'o gir ng'ane gido ka kwalo gin gi weche ma gimedo ok nawinjo kaka owacho moro ni jo pinye manomayo polisi bunde to nego godo ng'at machielo ni gibene gine ngimagi kani gimbe gi protect ngimagi dog nawinjo kwacho kamano koro manyiso ni chudo no nyingo bed ing'iye maler mana kaka ni jatelo wacho ging'i age ging'i ni ng'ani ne en kuma nade onege kanene kanyo manyiso no kinye makata ka sani wadhi e doni okinyi akinyi ti do ng'iyo mayud na dieri okinye timi haki moromore kodi. Wachni mogika Min Kennedy kachako kodi ka wadhi kwa loro twak mar okinyi makawuono kotudore kod wechego mag chudo kachiel kod wechego mag ng'anyo kod nek gi obila tiyo kod teko mathoth kuom jogo mawuok oko ng'anyo kachiel kod kata jogo ma kuom hawi marach no gionge ng'anyo to wach makamano joko gi kama ne gintiere. Anyalo wacho ni elo jonyuol te moyudo shida rais owuog oko mondo okwa jonyuol ng'uono nikech nosetimore okwa gi ng'uono kochulogi ochulgi yo maler to otem matek gi mak polise ka nikech jatelo nigi chik en gi teko mar mako gi nikech anno kata kes mar Rex polis tamore ni oken to en nyaka gi max manie dende alama mar birth mark bitie to tamre ting'eni ka jatelo mowuok oko like baba wuok oko to kawi ka nyathine na pana ni koso weteri imi punishment koro otim ne jonyuol gima nyalo miyo jonyuol winjo maber pesa ok rom gi ngima nyithindwa bende pesa kaka na ywak ni nyithinda nigi sikul se banji pesa no dhi hospital en gima da bang' dweche ariyo an hospital bang' dweche ariyo dong pesa no rumo koro pesa ok rom ngima nyithindwa owuog oko ogonwa mos kaka jonyuol oluongwa kaka jonyuol ok ochulwa ywe pi wang'wa ok onyal chulo wa nyithindwa ok nyal duogo koro amwa ywe pi wang'wa ogonwa pole wabiro kawo giero kamano nikech onge gima wanyatimo kata dang' watamre kata dang' wayie onge gima wanyatimo. Ero kamano Brian Olang' wachne mogik watieko. Mokwongo rais kaka neno ko nyocho luongo Gen Z State House oluong jonyuol kata victims ogone gi mos ka gin State House kacha. Wach mar ariyo police mano nego ji kata mano hinyo ji gi onego beni mako itere do mane to wach mogik kaeno kodok ka wach mar chudo ni formula mane magidhi tiyo godo chudo ji mago gik monego beni ni open mang'eyo ni victim machalo kama ichulo pesa kama based on this categorization kamano eka wanya yie gi wachne mar chudo ni. Ero kamano Samson wachne mogik watieko. Jesero kamano an gweche mang'eny mogik mokwongo en jo Kenya nikoda lot of wounds so an gima chunya mokwongo gombo kwayo rais en as a show of goodwill one called Truth, Justice and the Reconciliation Commission report mapok obedo implemented nyaka kawuono. Akwayo rais as a show of goodwill report no obed implemented. Kwa implement GLC report to obro konyowa mondo heal wounds wa.
obo konyowa mondo wadil kod human rights violations mang'eny ma osebedo katimore. Mano mokwongo. Mar ariyo, en constitution wa, katiba wa en very clear. To katiba wa kwaluwo biro konyowa mondo koko mang'eny ma wan kodogi bet maonge. Katiba wa kwaluwo kaka article 37 owacho biro konyowa. Katiba wa kwaluwo gik ma Bill of Rights owacho bo konyowa. Katiba wa kwaluwo national values and principles of good governance bo konyowa. Waluwo katiba. Mar adek, en wacho no sirkal en primary duty bearer. To as a primary duty bearer, tije en tij mako joge. So sirkal okunego bed violate rights mag joge. Chunywa gombo ni sirkal mondo okaw responsibility mare as a duty bearer mondo orit jo Kenya kaka dwarore. Mogik enu sama migawo ni tiyo tije, wan kaka National Commission on Human Rights, wan tayari, kendo wabiro konyogi kagikwayo konywa. Erokamano. Erokamano inya Samson Omondi, Jalup Director, Kenya National Commission on Human Rights, Jacinta Nyango, min Kennedy Onyango, kachiel kod in Brian Olang, jasom marieko e weche chike, Vocal Africa, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono, ubi wabed kod twak maket kod mae. Kabe nanno ka Shalom Salem, ng'isa ka ni Joyce ma Mr. Salem, kantiere Migori, Kenya, wacho yot to timo tek. Ka wacho kae, ni dine bed, ni wan kod jotelo ma wacho to timo, to dine bera ndi mago mana moko kuom ote manyakwara moge jong chwalo no ako kaliore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Nyakwara moge jong agoniero kama na inya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Ote magi aneno kendo atemo matek ahinya mano mar somo gi moka somo agoyo mosa obo somo gi odiochieng' makiny e kinde mwadhi mbele ko twak mar Nyakwara moge jang mana kaparo ni wang'e ni chieng' Jumapil mano mar jumani team mano mar Harambee Stars bro bedo ka tugo kod team mano mawuok e pinyno mar Zambia. To kaluwore kod rochruok mar arita mayande obedo chieng' Jumapil mokalo e kinde tugo e kind piny Kenya kod timno mar Morocco, nitiere chike manyaka sani CAF ogolo mano mabro neno ni arita obedo makare e kinde tugo mabro bedo e alap makasarani mano bore Nairobi ka chieng' Jumapil. Kanyaka sani koro CAF owacho ni johera mago mag Harambee Stars kata mag Kenya mabro chopo e alap makasarani gibro chopo atamalo 60 kende. Mano e maximum stadium capacity mar jogo mabro bedo ka chopo Kasarani chieng' Jumapil e kinda tugo e kinda Harambee Stars kod Kenya. Kabende mano otiko 27,000 kende mag jotugo mabro bedo ka ibobed ka iyienegi mondo ochop kacha. Ka ukiyudo tiko makamano e kindo tiko 27,000 mibobed ka euso kokiyudo tiko to bed dala ine game kata ilu chenro makamana achiel kachiel kokale wang' joyi mari kanyo. Ka bendi wacho kanyo ni entry iwacho ni jogo manitiere kod otiko ma en electronic kende kata electronic ticket holders emibo yienegi mar mondo mi odonje e alap mano makasarani. Wacho ni thermal tickets ok bi yie e kinde tugo makamano tugo e kind piny Kenya kod Zambia chieng' Jumapil. Kabende nyaka sani kwayo jopiny duto mar mondo mi obiorlo olu chike makamago ahinya te kinde ma piny Kenya bro bedo ka tugo kod tim Zambia mano e kinda tugo mar piny Kenya kod pinyno mar Zambia. Kendo wageno ni johera mag adhula bro bedo kaluwo chikego duto mar mondo mi kik wayudre kama tek ahinya. Nyakwara moge jongi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa okinyi makawuono. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani ka odiochieng' makawuono nantiere kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Oduor.
We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mondi yud skiza tune mar wendni di mana *884#. To ise mana yude. Ramogi TV ene od joweri duto te. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.